Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Nyakuro mwajiwan kamaro maintiere en kanyendi dwenda lopare koda biro dweno endi mano mar ariyo higa 2015 koda bicho dichiwo nogo mano mar tich adek wakatulini makene mar wakime chigne ahinya chenro ma Sulwe Mokinyi kochakore gi thuma sani endi nyakrom sangwen mano mar nyaka telo mokwongo e dweche manyien yono endi mano mar ademba makri kodwa nyinga Henry Okech kachiel koda ka an Brenda Akenyo en jatend duond bura endi mano mar Wiper moluwo Stephen Kalonzo Musyoka sani bende koro wuok mager ma okalo koda ka piny owacho pacho ka endi ka otendore koda ka kit monjo bende osebed ka itimonegi e rombe go opogore magibiro godo ma endi biro kaluwore koda ka monj ma otimnegi Kasarani kendo bende negibedo koda ka rom pogore kaachiel koda ka bende monj ma osebed ka itimonegi gin kaka jogo ino bende kwedo piny owacho ma pacho ka endi onyiso bila mondo mi koro ti koda ka thuolo kaachiel koda ka teko ma gin godo e rito japiny tok sando kendo bende hinyo gino ma osebed ka ineno pacho ka endi. Hatuwezi sisi tukavumilia kwa niaba ya wananchi wa Kenya ati mpaka mkuu wa polisi ataamua ni lini atakutana na viongozi ambao ni viongozi ambao wako wanaheshimika na Kenya nzima. Sisi tunazungumza kwa niaba ya Wakenya wote. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo tumeamua na tunarudi hapa Friday. Migosi Kalonzo Musyoka bende kuro teno koda ka jotelo mamoko manie kweth makwedo piny owacho kama oting'o mane en jalukere pacho ka eri migosi Rigathi Gachagua kaachiel koda ka migosi Eugene Wamalwa kama kuro to jotelo go wuok oko mar seyo malich mokalo gai mar obila ma pacho ka eri Douglas Kanja magiwacho ni osebedo ka oling' thi e seche ma bende obila kuro to sando gi kaka jotelo go manie kweth makwedo piny owacho. Jotelo go bende omedo seyo malich mokalo piny owacho ma pacho ka magiwacho de ma osebedo ka oro obila ma kamago ka bende koro to giyango ni ok gibiling' thi to gidhi neno ni gitimo duto manyalore mar neno ni obila ma osebedo ka kelo tulo ma kamago omaki kendo kawnegi ondamo mowinjore mar chik. What we are following up is a matter of human rights abuse, violation of civil liberties by the Kenya police, and as you know, matters of human rights are really international matters, so we'd like this to be picked not just from the local point of view, but also from the international level. We were here on 30th of last month, and we were 7 party leaders representing other party leaders in the one-term movement, and we engaged the IG with the 2 DIGs and the entire leadership of our police on grave matters of violation of civil liberties, where the police are getting into an unholy alliance with goons. And what we have in place is a new phenomenon that's threatening our democracy and our national security, that instead of having a government that is accountable to the people, that respects human rights, we have a goon government, where goons and government officers work hand in hand. There were instances where there were clear violation of human rights, particularly targeting His Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President, and we had over 22 different incidences where the police and goons had attacked him and attacked all of us who were with him in various locations across the country. And the IG undertook that by today, the 16th, when we return here, he'll have a full report on action taken and remedial measures put in place to address these serious concerns that the entire leadership of the opposition had raised. We are here today, and the IG is not here. Not even DIG Langat is here. Not even DIG Masengeli is here. They have all taken off. We believe this is because of orders from above, where they have been told not to engage us. But this is an issue of accountability, so we are not going to relent. We have said we'll be back here again on Friday, and when we come, we expect none other than
IG Kanja himself to be here. Jatend bura mano mar DCP Rigathi Gachagua bende sani koro wuok mager mokalo koda ka jatend obila pacho kae Douglas Kanja ma bende otamre mondo mi korne ko kod gimbaka ka moluor Rigathi Gachagua yango ni mana obila bende ni rang'eny ma piny mano orne mondo wuok kodgi gino bende dhi ataro mar chik ma pacho kae moluor Rigathi Gachagua bende kotomero yango ni kochopo odiochieng' nogo ma tich abich gibiro bango wuoth mar tipo nyaka apisino endi mano mar Douglas Kanja mondo mi koro gikwed godo tim malich mokalo mobila osebedo ka koro timo ne japiny weche goendi mago mag hinyogi. As you have been told, we are here to see the IG. He is the one who gave the appointment, and shortly before we arrived, he took off to avoid this meeting and purported to delegate a junior officer to talk to us, and we have declined. The magnitude of this matter, the attack on the places of worship, is an act of terror. We cannot discuss with any other officer other than the AG himself, because he bears the greatest responsibility over security in our country. This meeting was scheduled by him. He did not even have the courtesy to tell us he will not be there, but he was instructed to take off shortly before we arrived. We have information from inside the police service that these investigations are complete. The 12 police officers who attacked us have been identified. They have been positively located, that they are the ones who are in Witima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. This is very sad, and as my colleagues have said, we'll be back on Friday, and these people must face the law, and the Kenyans will demand that they face the law. This is just the beginning now of pressure from the Kenyan people, because if we allow this impunity ahead of the general elections next year, there could be anarchy in this country. I think we must bring order, and the IG and the people under him must be held to account by the people of Kenya. And the police themselves are complaining about harassment and being ordered to do wrong things. They are really complaining that they find it very unprofessional to be accompanying goons to attack Kenyans. They find it very unprofessional that they are being forced to attack civilians in meetings when they have not been provoked, as happened yesterday in Kenya. Mikai mokwongo e pacho kaeri mano Mikai Recho Ruto koro to yango ni piny owacho ma pacho ka ose neno ni okedo ne ratich nyithindo manyiri kendo osebero ngima wakeini e pacho kaeri kane oloso mano e piny Ethiopia e romo mabende nokelo kanyakla wakeini duto mokwongo kowuok e pinjego mag Afrika. Mikai Recho Ruto koro to wacho ni piny owacho biro medo keto maino mar neno ni gibero ngima nyithindo manyiri e pacho kaeri kendo neno ni gichiwo kony mowinjore ne wakeini duto ma pacho ka. In Kenya, we are clear. Investing in women and girls is not an expense. It is the smartest investment a nation can make. Protect a girl and you stabilize a family. Educate a girl and you strengthen an economy. Empower a woman and you create a legacy. Last year, the Joyful Women organization which I founded celebrated 16 years of impact, making a remarkable journey of empowering women across Kenya. More than 250,000 women organized in over 17,000 table banking groups have mobilized over $30 million in savings. Consistent small contributions have grown into businesses, paid school fees, and ensured financial independence. Women who once had no access to credit now stand as entrepreneurs and community leaders.
Dwaro makende nitiere mondo mi koro joute bura pacho ka indi tiye koda ka omenda gwendi mag NGCDF yore gwendi mag makare mondo mi ochiw dongruoge mopogore opogore ne japiny. Magi kwayo mabende koro to igolo koda ka speaker od bura mamalo moluor Moses Masika Wetangula ma oyango ni pononi koro joute bura nyalo tiyo koda ka omenda gwendi mag NGCDF weche gwendi mag makare to ma indi nyalo miyo koro jopiny dongruoge kendo bende lokruoge mathoth ahinya nyalo bedo e kar chung' ute buche mopogore pacho ka indi. Naona hii shule imejengwa na CDF na Mama Roida. Hii ndio huwa nawaambia bunge lazima tu protect NGCDF, na tunaunga mkono uamuzi wa koti ya upeo kwa kusema ya kwamba CDF is not in competition with national government or with county governments. It is protected money from the national government kusaidia mashinani. Na mimi kama spika wenu taendelea kuwaunga mkono kwa sababu bila CDF mungengojea mpaka mtu moja kule Nairobi afikirie ndiye akuja ajenge jengo kama hili. Lakini CDF tukiweka, tunaajia mama kama mbunge wenu na nyinyi wenyewe kuamua ni nini mnataka kujenga. Kuhakikisha CDF uchumi ikikua, CDF pia inapanda, ili tuje tutengeneze classrooms kama haya. Nimekusikia mambo ya pesa ya kusaidia wakubwa wa elimu, ili kusaidia kukagua mambo ya elimu. Katika budget uje unione, tukupangie Lamu itengewe vizuri kuliko zile area zingine, ili watu wenu waweze kufanya kazi. Na siku hilo utaleta hawa wasichana kwa bunge, watakuja katika ofisi ya speaker, tupige picha nao, alafu waone vile wewe unachapa kazi Ogai mane en ogai mardo e pacho kaeri mano migosi David Maraga koro to wuok oko koraka tung'uswo koraka piny owacho mar Kenya Kwanza ma wacho ni osebedo mana kanyayo wechego mag mibadhi kachielo koraka timbego mag njore e pacho ka. Migosi David Maraga koro to wacho ni nitiere kaka piny owacho osebedo katiyo marach koraka omenda mag jopiny e chenro mag dongruoge ma onge gino mong'ere kaka Ghost Project. Bende jatlono omedo chayo malich mokalo piny owacho e wi monj ma osebedi ka imonjo godo moko kuom jotelo manie kweth makwedo piny owacho. Ka bende ne otiyo koraka monjno eko mayande ne omonj godo jotelo go eko kama oting'o migosi Edwin Sifuna mano e kadak ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Kama bende jatlono koro to chayo malich mokalo piny owacho e wi monj makamago. Migosi David Maraga koro to dwaro mondo mi piny owacho tim nonro mapiyo kaka nyalore mar neno ni obila moro amora ma osebedo katimo monj makamago ok maki kendo kawnegi ondamo mager mar chik. The message we are getting from the counties we have been to is that Kenyans want change. Kenyans want change. And I want to urge those who have not registered. If you have not registered, you will not participate in the elections and your voice will not be heard. The change you desire will not come unless you register. And this is a civic responsibility for all of us. Kwa hivyo yetu ni kwenda around na kuhamasisha vijana zaidi watoke na wajiandikishe kama wapiga kura. There is one great concern that we have noted. At the moment, ID registration and voter registration is at the constituency level. ID registration is in some government offices. These are very far from where the people live. We have been to quite a number of parts of the counties we have been to, where people have told us that for them to be able to register, they need between 1,000 and 1,500, if not 2,000, to travel to the registration centers and to come. The people who are being asked to travel are people who are extremely poor. Some of them are young people who are unemployed. And that actually for me explains why we have very, very low registration, especially of the young people.
how do you expect them to travel to the registration centers? My appeal is to IEBC and the registrar of persons to get to where the people are. And it's not difficult. It's a question of announcing that they are going to such a market center. This week, they go there and register, move from one place to the other. Government services are supposed to be taken to the people. It is not the people who should spend the little they have to go and seek government services. En mor maduong' ahinya bende koro to nyalo biro ne oganda mawuok e alwora ma Kisumu County kaachiel koda ka oganda opogore mag jo Kenya to moloyo ahinya jotuo mago mag obwongo tok mana ka koro kar thieth endi mano ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kata Russia nero kanyo endi lakteche mawuok e piny endi mano mar Amerika ma bende koro biro baro obwongo kendo tieko chandruokgo endi duto mag obwongo. Ma endi koro to ne otim rweko makende koda ka telo mano mar kar thieth no kaachiel koda ka tend kaunti ma Kisumu e seche ma bende koro dwaro nitiere mondo mi oganda mano koda ka tuo mag obwongo ochopie kar thieth nogo mano mar Russia mondo mi koro yud thieth. This evening, we are really honored and privileged to welcome a team that's come all the way from the United States, a team of neurosurgeons who have come as part of the Kisumu Neurosurgery Initiative. This is a program that's been going on for a few years at Jaramogi Oginga Odinga, aimed at providing neurosurgical service to our patients who are in need, and also providing an opportunity for our local teams in neurosurgery in theater to learn and grow from the experience of our visiting teams. So it's my singular honor and pleasure to welcome the team led by Dr. Victor Awor, and we're looking forward to a fantastic camp, a time when we can share experiences with the visiting team and also provide critical neurosurgical service. This initiative was really started to advance neurosurgery in Kisumu because that is where we're all originally from. So we really wanted to advance neurosurgical services and increase access to neurosurgery, and not just neurosurgery, but quality neurosurgery. So that's how the initiative started back in 2017, and in 2018 we did our first trip to Kisumu and did 30-something surgeries at the time, with the goal of different teams rotating, and also the mindset of increasing neurosurgery access by not only training neurosurgeons, but also trying to get some neurosurgeons based in Kisumu. So I want to communicate to the public who are listening to us today that we have a team that has come all the way to different parts of the world to give hope and change life and transform lives within this particular region. Kapod mantiere mane kaunti ma Kisumu eni jopur e alwora ma Nyanza koro to ogolnegi kwayo makende mar mondo mi oyie oneni omako motegno mano pura mar pamba maeri en motelo ne gedo mar kambino mar loso lewni mabende koro to dhi nyime e kar tiegruok ma Kisumu National Polytechnic ka wach ma kamaeri koro to nowachi koda ka jatelo koda ka jagoro maduong' mane ten migawo no eko mabende ochung'ne kuonde tiegruok mag lweto mano Mikai Esther Mora mabende koro to yango ni gedo mar kambino en mano mabende koro to sichopo atamalo 90 kendo en koda ka geno ni kambino biro konyo gana mathoth to ahinya e alwora ni mar Nyanza e yorego mag tije kendo bero ngimagi. So we are here to just check what is happening, and we are happy that all the equipment is in place now. The construction is 98% complete, even for the industry, where we are going to have cotton delivered to us, and we are going to process it all the way to garment making here in this institution.
And the good thing is that we have the machinery also already in place after the construction, so that we can now start inviting farmers into from this area into this institution, where they are going to provide us with the raw cotton, and like I have said, we are going to process it all the way from the cotton itself to the garment making. The farmers are going to sell their cotton to us, so watakuwa na pesa mfukoni, and the young people are going to be working in this factory, so that wako na pesa mfukoni. And most importantly, of course, for the Ministry of Education, the young people are going to be training in cotton processing, in ginning, all the way to garment making, like I've already said. Our hope is that by the end of April 2026, we should start the operation. Kaka yo makende maneno ni koro wakini mapacho ka indi bedo lemo opogore mago mag telo en riwruok no mag jopuonj mag primary mong'ere kaka kupet oyango ni koro gisemedo thuolo gendi kata mana lemo mago mag wakini kowuok 14 nyaka kowuok 10 nyaka 14 gin mabende koro to kelo ber mathoth ahinya kaachiel koda lokruoge ne wakiny mapacho ka indi giyango ni bende gisetimo lokruoge mathoth ahinya kaka riwruoge endi mago mag jopuonj e weche gendi mag neno ni jopuonje bende yudo dongruoge mopogore opogore. Gikwayo mondo mi koro wakeni mathoth ahinya bende obed ka koro medo laro kombe gendi mago mag kupet ka bende giyango ni gimakre kanyakla ka yo makende mane ni jopuonje bende okene ratich gi yo makare. That we have created, we have under 10 positions. Now we have increased them to 14. And some of the positions that have increased are that are geared to attract women. We have the assistant gender secretary, the second gender secretary, and the third. We have also created a position for disability. We have created a position for JSS. Those positions are contested among those people from those sectors. So at the end of the process, we expect to boost the presence of the women in the union leadership, people with a disability, and the junior secondary school teachers. Joriemb tuk-tuk mano e chirono ma Kibuye bomani ma Kisumu koro to ywak malich mokalo mano bang' ka jal moro koro to wuok oko mar mayo gi lopgi mabende nomigi koda ka Ted County ni ma Kisumu mar chungo e tuk-tuk margi. Me wach mabende noyangi koda ka jalup jakom margi mano migosi Otieno Odongo mabende koro to oyango ni ne gibedo koda ka buok maduong' bang' fwenyo ni jal moro wuok oko kendo koro to gedo e lo makamano. Bende gigolo kwayo makende ne Ted County ni ma Kisumu mar noni wuok oko kendo donjore e wachgi mar neno ni giyudo ratichgi e yono mowinjore. Otieno Odongo, an kaka tuk-tuk driver kendo kaka jakom mar route madhi Nyalenda kendo route madhi ya Kibuye ka to chopo nyaka Ahero. Wan kaka drivers over 80 drivers. Ne wabuok kawuono tarik 16 gokinyi ka wabiro tijwa kaka pile. Wachopo ka to wayudo ka machine mar welding oseketi kendo idwa wang' containers e premises marwa ma wasebedo kwa protect all along. E sama wuoye kodi ni en kama osebedo grabbed, ma structure mogere ni ok wang'eno gere nang'o, ok ogere under consultations magwa kaka drivers, an kaka office motelo ne route ariyogi. Onge ng'ama nosebiro ira monyisa ni gidwa gero shedni to gidwa gere nikech ang'o. Ok wadhi yie gima chalo kamano, ng'ama nogero gini obi ogol gini oko. Not koko dwar to wane mwadhi gole to materials mage biro lal. Ma en premises marwa kaka jo tuk-tuk kendo kaka handlers ok wadhi accept. Wawacho ni enough is enough, one independent. If it is war, to wanyalo kelo war. Wan waonge kod ywaruok, to kodwaro kwe to oyie mondo wabed kod kwe. Koko dwaro kwe to omany wuo ma bende ok wadhi accept according to chik mar Kenya. Kaka jo tuk-tuk wawacho ni shedni
kochakore kawuono ok wadwa nene ka wan ready mar gero shede kiwan. An Liliana Keyo, an Mama Janabi. Ne ratiro mar kedo ne ratich johala. Waluongo sirkal kawuononi ni koko e chiro kwadwar. Johala ol gi koko ma pile ka pile. Gima timore kae ni ma land grabbing. To gi rab nyaka space mar johala. Nitiere nyaka joma koso space ma ginyalo use chiro ka. To ni ma lobni teka kochalo ni adwaro ni media mondo meny. Mondo ne kaka ng'ata chielo mako lobni motwenyo moduogo goka. Kendo dwa wange containers. Ni ene mok dictate kamora mora. Ni ene ma lobni tete en mare. Johala to koso kuonde manyalo pethe. Ok wadwar koko. Structures moket kaigi. Elo johala duto. Johala dagi ni structure ni ok gidwar. Yakoro mogo jwank kanyo ndi makelo ai giko ndi mar miweche manyien jo ndi mar marademba. Bende kete kala TV ukinywa sani liko nyisi machiegni pacho ma odwa tok thul machuko duka ndi kora ka chal mar kor lwasi. Nyinga Henry Okech. Kachil kora ka an Brenda Agenyo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo
nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak,
for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul,
chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakoro moga jwang' nonro mano mar oboke okinyi nindi mano ma kawuono. Chalo kodinare kanyindi nyakoro moga jwang' en thuolo nindi mano makare ka bende okadho kanyindi dakika 30 to kod adek tok saa 10 to kod 2 mano mar okinyi. Wakawo thuolo nindi mano makende mar rwaki machiegni ahinya mondo wang'en to piny wuoyo nade, nikech piny bende nyaka wuo, to piny wuoyo mana kokalo kuom oboke ma pacho kaendi. Mano momiyo wan kod oboke nindi mano mar Daily Nation kaachiel kod ka oboke mar The Standard machiegni. Yes. Ageno kanyo ni chiwo makare kama moro bauntiero joneno mar Color TV. Waseduogo kaeri kendo wadang'io kanyo oboke no mar The Daily Nation. En janeno ka wach momi peke Daily Nation kawuono en in bed with goons. Maybe kapok wadhi e Daily Nation matin ahinya. Ng'eni weche thoth ahinya to kang'eyo ni to chalo nade? Weche ber? Pinye mabedo maliet oko ka. Liet bedo mathoth. Liet mar siasa koso liet mar ni piny liet mar mano mol ni. Miwacho ga ni sani koyo ng'ich, kaka koth chwe to koyo ng'ich, ka chieng' rieny piny liet. En ina wacho ni koth chwe yes, kendo kata nyoro kama nantiere koth no chwe Kisumu ka. Yes. But still liet nitie. Liet pod nitiere. Then again liet mar siasa. Koro piny liet. Liet kamoro amora. Okay. Okay, anyway, it's okay. Waburo nane kanyin to liet mar piny ang'o manyalo kwe. But kwich mare bende biro bedo tarik 9 dweno endi mano Wewe tarik 10 wang'e. Wang'e dhi bedo tarik 10. Dweno endi Tuesday, tarik 10. Yes. Mano 2027. Yeah. Obro liet mar piny no endi biro bedo mokwe. Oboke ni mar Daily Nation. Koro ok ing'eni otek ahinya kaachiel koda ka Rigathi Gachagua gi Douglas Kanja jatelo bila pacho kaendi. Yes. Neno kanyendi monj mancho tim Kitengela ne Babu Wino Gini, Edwin Sifuna, James Orengo, korido ka nochono mondo mi kweth mag bede kwedo piny owacho. Uwogo ko mondo miyo odwar komba kama kende koda ka IG. Mondo miyo ler ne gini to ang'o manyalo bedo ni timore. But Brenda king'iyo kanyindi gik ma wasebedo kwaneno social media, waseneno kanyindi kwaneno gi achiel kachiel. Yes. Kata gimonj mabende notim kanyindi Kitengela. Inyalo wacho ang'o kapok wang'iyane ni to ang'o ma jomagi mabende ninde otanda achiel gi jonjoregi. Kapok wang'iyo joma ninde otanda achiel gi jonjore. Inyalo wacho ang'o monj mabende osebedo kanyindi ka itimo gobila titimo ne japiny.
Henry wach maduong' manyalo wach ni ni kapok itimo monj ma kamaeri imonjo ng'a ere ng'a midhi monjo because jogi dhi in places kapchalo kama no monje Rigathi Gachagua yes wawacho ni no monj Rigathi Gachagua but king'iyo wach ni malong'o ng'ama no hinyore japiny so bila oningo bening'e whoever ma is behind all this monj and whatever these attacks oningo ng'e ni ng'ama gi monjo even the tear gas manoketi even monj makoro ma Kitengela ing'e ni ng'ano se yang'ata achiel motho that guy miluongo ni Vincent Ayomo owito ngimane jahigni 28 kende mano japiny jotelo miwacho ni monjo every day gin monjgi ok oyudgi ok hinygi physically monjgi inyo mana jopiny so oningo beni wapenjore kendo to ng'ama wamonjo ng'ama wamonjo en ng'a ang'o momi monjo jopiny nikech an according to me nano ka jopiny mimonjo sama you go to church ka to ibayo tear gas e kanisa kama ji nitiere tibaye kuom jopiny jogi ok ba tear gas gi ni koro winjo pok awinjo ni tear gas no go Rigathi Gachagua onyo mani giro ne gi escape kendo gin masawa kinyicha kineno gi bane rally machielo but chien ka yatido ka jopiny ma hinyore so penjo maduong' monego wapenjre ni ang'o mimonjo jopiny to jomage madwago kura ka jopiny tere kuri monjo kendo inego gi kingi obila teko mabende gitiyo godo omigi koda ka japiny kech mandate no indi nitiere piny but japiny ok omiyo gi teko mar hinyogi japiny omigi teko mano mar reinforcing the law keto the law bed order in order nyiso ni gikaw tugolo kata ting margi en mar rito ngima japiny but waneno ka gine mabende gichagi tiyo koda ka teko mathoth ahinya ma koro kichiek wacho ni excessive force gitiyo godo yor hinyo japiny and maendi penjo to bende paro bila giendi bende giparo ni gin giwegi kimbe gin gi familia kata mana jok moko mogeno kuomgi ma samoro gine ma ka inyalo timonegi kamano to nyalo bedo malit exactly nikech gin bende gin gi familia gi gin gi nyithindgi gin go wetegi gin gi brothers cousins ma bende dhi e rombe mag siasa gi omiyo sama gitimo kama bende ging'eyo ni gini nyalo yudo kata mana nyathi gimoro mano penjo ma gimenya ka koro gipenjre before ne wan kanye ndi goda ka police force mani iwuondowa in fact to me anyalo wacho ni iwuondowa kata no wuondo the current constitution wacho ni kore police service are we seeing any service in police sector because we are still seeing that force a police sector we still have the force according to gima waneno manotimore Kitengela ma is now force ema waneno ka pod tiyo ka so ywak moro tiere kai wacho the impunity 3 weeks after attack on former DP by armed men at a church in Othaya. Police are yet to make arrest. Jumbe adek osekalo nyaka sani in another attack ochako timore ma oweyo ka ng'ata achiel osewito ngimane to onge ng'ata mosemaki onge ng'ata mosebedo responsible en mana game koni gi koni jogi ywagore koni jogi donjo ne jogi so who is responsible for these attacks? Chik yango ni onge ng'ama is above the law. Mano chik mapacho kaindi yango ni no Kenyan person is above, no Kenyan is above the law. So any person mawuok Kenya ka kati beni donjo to iseyudri ka koro ine Kenya, you are not above any law. Manyiso ni nyaka abide to the constitution mar Kenya kaindi. And could it mean ni jomoko nitiere ma gito chik ogeng'o gi kata chik miyo ok nyal timne gimoro mamiyo waneno ka jogi endi itimone kama endi manyiso japiny but joma timone gik maricho kama endi to are just normal. Onge ng'ama chik mar Kenya we oko nobody is above the law, everybody nyaka kaune kaunda mowinjore mak mana ni jomoko ninde tijegi because no nigo beni by now ng'ato oseng'eyo niya ang'o matimore monjgi itimo gi nang'o to ng'ama timogi mondo ng'ato bed responsible for gima timore so nyiso ni ng'ato nindo e tije ng'ato ok tim tije yono mowinjore so ma wanyalo blame nga tend arita kwe mapacho ka kochakore gi Murkomen kochakore chaka gi malo Murkomen ka koro ken IG kende tend arita kwe tema malo ka nikech tich gi en tich chiwo arita ne jopiny en tich neno ne jopiny gima gi obedo makare but the same jopiny emimonjo kinde ka kinde so ningo beni tend arita kwe mapacho ka osenyisowa ni to en ang'o matimore and who is responsible mondo jok ma responsible okawnegi tuwa mowinjore. Sure. Ng'ene kanyendi king'iyo kanyendi gima bende wacho ka nitie kaka koro ginindo koda ka wacho ni jonjore e otanda achiel nyiso ni onge ng'ama nyalo
mako wadgi. Wacho ni Hadija Riami wacho kanyo ni will raise a baby without the father, mabende mano min nyathi mabende koro we matin ahinya mawuon gene onegi Vincent Ayomo mabende nonego dichono mar Jumapil e gwengeni mago ma Kitengela kinde mabende rumo ne obedo mano mar Sifuna kod Lange. Yes. But anyway, weche obila samoro bedo matek ahinya nikech nonro margi ochwere. Nyalo tim nonro kata mana for years. Miyud ka ng'ama itimo nonro mare chak tho manyikwaye chak tho pod itimo mana nonro. King'iyo ite nendi mano mar 8 bende nitie weche kaendi kapok wadhi kanyo. Mana page mokwongo niendi ite mano mar 8 bende wadhi yudo weche goendi mago mag Sifuna kanyendi. Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna, so we'll get to know nito Sifuna to wacho na Wanyakwara Mugajwaga. To wan kod ite mar 13 mabende wan koda ka kech maleya mabende koro to kwa familia pacho kaeri kwa kuganda mathoth ahinya. Wang'iyane koro ite nendi mano mokwongo mano mar Oboke ni ite mar 2 mar Oboke ni mar Daily Nation. Wacho kanyo ni high price of beauty, why you need to know what is in your hair care products. Hii ni kwa wanadada. Kwa wanadada. Matina neno kanyaka joma chuo beloso wiye. I just want to believe, no, my personal opinion. Ng'ato gura Rwanda. It's madness on the highest order. A man braiding hairs. Aparo ni iti chike moko pacho kaendi ma in as much as they want to give freedom of kiate mang'o gene to nitiere moko monego ogeng'. Enri ndalo machon joma chuo nok pichre kata modhi maduong'. Aman en ng'ama luokora loka gi sabun to kendo negina sawa. But nowadays nitiere nyaka specific more for men. Sprays for men. Everything for men. So piny oselokore. Joma chuo tinde dwano dugu mamit gilos wigi gichielo wigi. So ma dhine ji te nikech joma chuo tinde loso wigi. But I think ni wach mano mag loso wich ne joma chuo. To personally anyway gima ber na ok ber na ng'ama chielo. Yeah. But conscious mara nyisa ni it's very wrong mondo mi jo ng'ama dichuo korido ka embene koko osuko wiye ng'ama dichuo bende kokiro no chielo wiye. Aparo ni en na tuo moro mosedonjo ne joma chuo ma in fact joma chuo nego bende bedo cancelled properly. Nego bende gibedo cancelled properly nikech ka koro ng'ama chuo dichuo ne osesuko wiye to chielo wiye, so what is he thinking? Anyway, mano ke pacha wuon but nikech ja Kenya kae ndibiro wach ni chiko yiene mar timo gireno bera koro nyiso ni nyaka ng'ato ka ng'ato ng'eni to ang'o mabende dhi e wiye kata dhi e wiye. Manto kata mana joma bende nie kinyozi jo kaka joma lielo wiyewa joma lielo wiye kaka an wang'eyo ni to ang'o mitiyo godo products mag mabende dwa tige wiya ni ndi seche milielo na. But kichako nono ahinya gima bende gweno chamo to samoro kada kicham gweno. Aneno ka ng'ama timo research ni iluongo kanyo ni Helen Shikanda. Jandiko wacho kanyo ni researchers find carcinogens, banned substances and toxic metals in relaxers. Researchers find that some of the chemicals used in hair care product in Kenya pose a risk to users' health. Yes. Bas. Ado nyisi chon. E kinde machon ne wang'o wich gi balataglo. Kene be neno? Maber ahinya. Bas, ne wang'o wich gi balataglo kendo date ne en date ma serious. Weri gi dede matinde sane gende. Magi gin tinde ok date. Magi tinde dede. But date ma date ne wang'o wich gi balataglo. En balataglo ni endi yudo ka ochiele tika mor kimbo. Kene be ne neno mor kimbo gi wang'i. Kimbo nitie. To moka oboy be neno gi wang'i. Yes, ne wan gi mo kimbo moka oboy. So ne wang'o godo wich maber kabisa yudo koseket balataglo mach ichuk tika mocha tiketo mere kolos godo wich teno ka madam en madam manyelne to ok masani giendi ma oket gi wang'eny koro mae miyudo ka samoro wabiro kata mana gi cancer ma masani koro tinde dwa bedo mang'eny nikech chemicals ma itiyo godo e wiwa ogene chemicals. By the way, kwa nyalo doka kama koro wati waloso wiwa gi balataglo, how harmful can it be? It was natural, it was okay. But you see now, ochopo kama koro tiyo gi chemicals, nyaka mago mose yud ni oko winjo be nitiyo godo girach gi ngima dhano. But you look at joma loso these products, they're using the same chemicals to gi uso ne GF oko kae ma are not even aware
ngini some of us are not that whether ngiew relaxers whatever wadwa loso wiwa obed maber but ok wana weya ni to gima watiyo go ni eki but the joma ng'eny okaw kata thuolo gik molos go to ndikni e toke kanyo but joma ng'eny to gi kata isomo you will not even understand what are these. Okay, we can understand it because gin terminologies moko mabe ok bi understand ko bi ng'eyo ne gin ang'o ber gi rach gi ok bi ng'eyo. So still I don't know who to blame. Is it the cabs? Is it the cabs? Mang'iyo ni to mwandu mabiro kacho kae ni mondo mitiyo go gini ni rang'eny makare. Yes. Koso and the government mabende are also trading with other countries mondo mi gikel mwandu gikuok e pinje ma oko mogi nyalo tiyo gi their natural one. Ng'eni mondo mi gimoro puodhi maketi e market ni koro iuse oko kata iromo kode supermarket si yude oko nitiere duol mochung' ne puodho gino. So it's their responsibility kapok gipuodho gino ni is good for people to use mondo mi ging'e ni to gino lose gang'o so they are the one who have failed us. Okay, yeah. So nyiso ni duol mano ma ng'iyo rang'iny mago mag mwandu gi. Exactly. Ginindo e tije gi. Ginindo e tije gi. But gimondo ni mondo wanyisi koro poke jwa ng'eni samoro mo bende tiyo koda ka mwandu moro amora e loso wi mano kalure koda ka nonro mo bende yango. En koro nyaka ibed nyaka yaw wang'e ahinya nyaka ing'e ni to koro gik ma itiyo godo e wigi endi bende ginyalo kelo ni ber koso ginyalo kelo ni rach. In as much as we want ourselves to look nice and beautiful, but wakwongo ng'enta gik ma make we beautiful gi gang'o gene giendi ber gi rach mage ma bende ginyalo kelo ngima wa. Yes. Okay, ite mar adek. Ite ni di paro mar adek? Ite mar adek wacho ka ni rare spiritual think as Lent and Ramadan start on same day. Bas. Bas. Kontiere kaka Ukristo gi Waislam chakore odiochieng' lamo margi koro nitie kaka kawuono biro gongana nikech gichakore odiochieng' achiel. Wasebedo ka kwaneno ka nyindi ka Waislam bende nigi lembgi ma gisebedo ga godo ma gitimo ga yoni ni mwezi tukufu wa Ramadhani. Holy month of Ramadan. Yes. Oh yeah, by the way manen. So holy month of Ramadan ma bende biro chakore kanyindi tarik abiri dwe mar adek. Ae to waneno ka nyindi ka dwe mar adek no endi bende wan gi romo mag jo Kristo ma bende chako tarik 2 days before. Yes. So chal ka gima mano koro sapoteth. Do mano sapoteth? Sapoteth mano jo fwenye nikech aneno gimoro mokete e lenda wang'. Yes. Mano nyisa ni mano sapoteth. So nyiso ni sapoteth mano ma jo Catholic and not for everyone. I want to believe not all Christians. Yeah, all Christians take kaka jo Advent celebrate sapoteth but jo Catholic too. Yeah. So nyiso ni sapoteth ka achiel koda ka the holy month of Ramadan biro timore dwe achiel ma bende koro to biro nade. But anyway, duto te kuom duto gin alam ne oganda pacho kan kata ne gin alam no mar the Christus. Ito mara gano watching death and violence as police, goons, partners or partner against the opposition. So chal ka gima koro jonjore ka achiel koda ka bende obila riwore kanyakla mondo mi giked koda ka kweth makwedo piny owacho pacho kaendi. Yes. So modhi nyaka itinendi mano mar abich. King'iyo kanyindi the killing of Vincent Ayomo mabende notimore kanye Kitengela on Sunday comes after several attacks on opposition figures by the police or by goons enjoying the protection of the security apparatus. So nyiso ni gisebedo ka gibedo protected kata ng'at mabende nyalo kawo okang' onge. And the government is silent about this. Ingeni okunya wacho ni magi gin goons. Ka gin goons onego beni police osemako gi. Mane wach kende mantiere ka either gin goons to gin protected by someone or some powers. When you say the government, I don't know. But why are they not arrested? Kata ka gin obila ma are also gin tio obila moko mabende gin obila yes. At the same time, gin jonjore moriwore yo bila ka onego beni ng'ato osekawo responsibility mar wachni. So nyiso ni jogi tiyo kanyakla. The problem with Kenya kaendi ni kiwacho adiera to inene ng'ama idwaro nego. Yeah. Bende idwaro negi kata inegi kech kwa wacho ni magi gina jonjore. In fact that is the right term. The right time eni gin joma ng'ama monjo japiny mano janjore. Mano ng'ama janjore. Ng'ama mai mano ng'ama janjore. Exactly. Nikech ng'ama negi mano ng'ama janjore. But I don't ingene awacho ga ni Brenda. Yes. Ka Brenda loso rally ne somewhere. Ta feel ni Brenda
oka subscribe to dwaro mag Brenda kata mana ideological iwacho ni ideas mag Brenda. Yes. Then onge tiende mondo mi ana wuoga dhi rally mar Brenda nikech Brenda manifesto gango gine go indi okumora. Yes. So there is no need of me going to rally mare na dhi bet manga dhi do gima dhi chwanya nikech ng'e seche manga dhi rally mar Brenda ta dhi do gik maricho moko adwar ka. So dhi chwana mondo achak ba wach. Either ba wach ni dhi kelo jomoko mondo hinyre nikech kase dhi ba wach to ng'ama ne batha ma Brenda moro cha biro chako goya ka. Ng'ino sekelo commission. Exactly. So seche mi kelo commission ka endi commission ma ikelo ni nyiso ni jok mamoko nyaka the next person dhi hinyore nikech ambe nyaka many kaka kora defend myself. So jomar around me they hinyore. And but Henry king'iyo wach ni matut. Yes. Jogi odhi adhia for example kaka mari katika Shagwa. Jotelo geno odhi adhia kanisa lemo. Then all of a sudden goons come from nowhere. Then they just attack people. Ing'e mane gima keto wach kata ni wach moro notimore ka chochni ba wach moro timore ka wach moro timore ka koko moro wuok to bet winjore. But you know ka people ma obeda piny moling. I hope ni that church jino bedo piny oling. Jotelo go were just there. But why attack? But anabe ang'iyo ariyo. Ing'eni siasa en siasa. Exactly. And anything nyalo timore siasa. So either an ma jachung' man Henry kamaendi anyalo plant jomoko mondo bi oketh my rally. Mondo nena kagima sirikal gore koda kata the other person gore koda. Yes. Or nyalo bedo ni there is that fear ni ni kwa mia thuolo ni nyalo bedo gi romo kama. To we are done. In fact what they hinyore kabisa. So eni ni moko mi thuolo ni bedo gi romo ko winjo any hint wayudo ni dhi bedo gi romo kama. Yes. To eni no wanyako manya kaka wamonje. Actually endo point mi wacho no nano ka jotelo moko no wache kae mani wiyo wilo kanyalo quote exactly. But negitemo wacho ni these attacks gin gik moko ma ng'ato timo kende. You remember the story of alikuwa anaitwa Koimburi. Yes, mane wacho ne jikidnap. Anajikidnap yeye mwenyewe organize maber kako jikidnap. So iwacho ni politicians thrive in chaos. They thrive in chaos. They don't just want to do things peacefully. So kapod wado kuchiende wach nieri. Then kama nyalo biro ni is the case, then someone is still responsible for this chaos. Ng'ato nigo beni mako. Onigo beni government usiwuok. Ng'ini ling mar government emamiyo koro paro ni biro ni kara nyalo biro ni they know this thing. Ging'eyo wachni. Nikech onigo beni gisekao namo mowinjore. Yes, the NIS I want to believe they are always everywhere. And I don't pacha moro kunyisa ni inyalo wuotho kata mana 3 kilometers. Yes. Kata mana 1. Kapok iyudo ja NIS moro. Okinyal bede crowd moro kata mana mar ji 30. Ma ja NIS moro onga. Mano pacha moro nyisa kamano. Yes. I'm not sure but pacha nyisa. And onego beni NIS ng'iyo ni to jok matimo monjigi gin jok mage. Nikech number 1 up to this moment it's only police officer kata joma nie forces. Yes. Mantiere security docket. Ko awere gi joma nie private machalo kaka ochuk dar. Yes. So it's only joma nie forces or security apparatus. Emo yene bedo gi bunde lisasi gi tear gas. Yes. So when someone is telling me ni Henry ne nigi bunde gi tear gas, yes anyalo bedo goro nikech I ensure ni mondo abed gi bunde. But atiyo kode kanye. Atiyo kode kotim ang'o. Yeah, mae momiyo gik mitiyo godo gin gik ma expect ni only our security officers nyalo bedo godo. Then our security officers bende poko kao ndamo moro 3 weeks. Yes. 3 weeks nyaka ne monj mar Gachagua timre. And then another monj makoro to nyaka tho wuoke. Nyaka odiochieng' makawuono pok awinjo no mak ng'ato, pok awinjo ni no mak ng'ato e wach e monj makamagi. Ndalo dhi adhiya ndalo suda. So ng'ama timo gini en ng'ama monjo ji en ng'a. En ang'o momiyo kawo ndamo mar chik. Aparo ni liniensi moro nitiere chik ma pacho kaendi. Yes. Ma yudo ka mano me wacho maybe jomoko are above the law. Or they are protected by big fish. Koro nikech in small fish yori mondo idhi tim gimoro nikech ing'e maber ni big fish moro ang' nogeng'i. Ng'eno koko wacho ni koko wuon pala. Yes. Onyalo oro nyithindi mondo odhi okinyi to in kibiro tiyudo koseyarore koro obiro chuowi. Obiro chuowi do koger. So it means ni seche ma waneno ka jomoko dhi gi tear gas. Yes. Mager police officers
onge ng'at manyalo convince an kaka Henry, not any other Kenyan. Kenyan. Wan onge kaka ng'ato nyalo convince ni ng'ama obayo tear gas is not a police officer. Then if he is not, ogolo tear gas kanye. Ng'ama nyalo bedo ni ochielo ng'ato gi magina, ng'ato ok nyal wuonda ni ok en police. Then ka ok en police to golo magina gi lisasi kanye. Kech mage onego bed ni mage mosetimo wach niya Henry nogo ng'ane gi bunde to Henry niendi noyudo bunde ni kama. But kapo ni ok nyal nyis ja Kenya ni Henry ogo bunde ni kata ba lisasi mogo ng'ato ni Henry ok en police, then we assume Henry is a police officer. Hapa ni wan kaka jopiny onego wawuog oko kendo wakwed malich mokalo tima kama eri nikech wachomo siasa ma 2027 otudi ano ka siasa osechakore ok wanyal wuondore siasa osechakore rallies gi nyaka jopiny dhiye. Yes. En right mari kaka japiny mar wuok oko mar dhi e rally. And by the way okomi ni jomo wuok oko ne Sifuna ka ni koro ni koro ni kata team mar wanga gini kodhi kanyo to the same people kodhi wuok oko. The same people dhi wuok oko. So okomi ni koro jogi te support. Kanyo nitie nyaka jomo ok dware nitie nyaka jomo support but kaka jopiny wan gi right mar wuok oko ne this rallies. So ningo beni jopiny makoro wuoga ne oko mager. Gimomiyo why are we being attacked onge ng'ata makao this responsibility. Wadwa ni piny owacho mondo nyiswa ni ng'ama attack jopiny en ng'a e rallies ma wuok oko. Ot japiny na advice ni ka nikech kuonde mag remo giendi waneno kaka hinyruoge mang'eny bire. Kineno ka policy mag Henry kata sera mag Henry ok mori wadhi e rally mar Henry nikech samoro ibiro wacho wach moro tibiro goyo yi. We don't advocate for goch, but goch be nyaka advocate for nikech goch maber miyo ng'ato weyo richo kendo ket maledo nyaka chuny dhano. So inyalo goyo yi mondo mi odonjni kabisa mondo mi kore we achany ngeni checha moko migolo magi goyo. Kore go wadu matek kabisa but I don't advocate mondo mi ng'ato nyalo dhi sia I mean rally mondo mi ochak goye. Koro mondo kik goyi kinge maber ng'ane ok dwar wedhi mondo ichak dhi bawach nikech idhi goyi kendo pod ibiro med goyi. Kik wakel chaos kata kik wabed jogo mohero kwe. Wan ma ka wakelo kwe to wanyalo keto kata jotelo gi ke line that we want peace. But ka wan ma jokoko to kendo mano moro ja siasa. Mano itnendi mar ang'wen ka achiel koda ka bich wore ko nyaka iti mar auchiel. Aneno ka ni police seek Gachagua statement as probing to attack drugs on. Kaporo mane wach attack no anno kanyo ka Migosi Rigathi Gachagua no golne kanyo chik mondo mi odhi ondik statement kalore kora ka monjo mano timore mano othaya 3 weeks ago. Idwaro ni mondo mi odhi ogol kanyo statement mare. I'm just wondering nyaka sani Rigathi Gachagua pok ondiko statement. Okay. Yeah. No ningo beno sendiko statement according to me. Nikech ko monji and no wacho maber sama no way about that attack ni ende ma jogo ne dware sindio and jogo no monje and thereafter his life so ningo beni no sendiko statement so that kaka moro timore ti wacho ni no sendiko statement so Migosi Rigathi Gachagua oningo beni ndiko statement according to me. Yeah, true. I also want to agree with you. Yes. Ningo beni no sendiko statement mondo me cow but again just recording a statement minus any action is also nothing. Yes. Like it zero work. And onego beni seche ma kao kang abira report ina yudo monjo makama. Ta chich ni ngane matimo na gini. Ngane onego beni bendi luongo to bedo questioned. Yes. Ni mondo ka aso nono cha onego beni ina no Brenda awacho ni chiko onego wabedi gi kangaroo courts mang'eny. Ubere gi kangaroo courts nitie moko onego beni ni pod dhi akia ni pod koda dhi court of high court kia ngogi ni appeal ko kidbanko ng'angere madhi nyaka guyo. Moko onego beni bere dealt with on the spot. Ineno. So koponi oyud ni Henry wuotho the wrong side of the road to wach ni koro Henry nikech ka iwacho ni ka ok en kar pedestrians en ka chuny gari nikech awuotho chuny ndara te to kanyo geche ringe. Yes. To onego beni koti machiegni kanyo ma ok onego beni bedo kata mana 1 kilometer. Be kata mana onego bedo kata ka ng'ento 100 meters wan gi court. Ineno. Ikawa ka tiketa kacha to wacho ni ndi wayudi kiwuotho nyum barabara and ma risk ngimani so nyiso ni okinja Kenya mondo chike ngimane. Exactly. So ibedo charge inyalo bedo charge ni twi kata mana 1 week
ineno mondo idhi ywe kacha ywe panyi ke samoro ng'ani endi en gi mental problem or wago ifai mar siling 1,500 kanye endi mondo mikoro kiki chaki iwuo ing'eni gik wanyalo tieko cases moko instantly I want to believe ni gik moko mang'eny ok wanyal rito moko mwana ni bedo dragged yes gik motere e court bedo dragged dhi to ichaki chiko uchako duogi then chieng'no be ng'ato leo ng'ato onge case no chako chor nyime mane kaka that's how they do it by the way kaka jotendwa mostly jotendwa timo ende apenje do you think ni duol mochung' ne rango bila IPOA timo tijgi e pacho ka they don't because onego bed ni IPOA no se take responsibility moso in this matter because ka joma monjo ji man gi gik mimonjo godo ji machalo tiega sana whatever gino bila to IPOA mochung' ne rango bila so IPOA timo ang'o e wachni duol mochung' ne rango bila IPOA this is a challenge to you what are you people doing to make sure ni monj makamagi orumo e wach miwacho no endi awacho ga ni makamano obedo gochien ka endi mana wacho ni nitie some of the institutions ma ok onego bed ni bedo under someone onego bed ni gibeda and again very independent yes to operate alone ma ng'ato ok nie wigi ng'ato ok mige chik to onego bed ni bendo omenda margi beda mopogore parallel mok ne idhi ka omenda kama kokitero ne gikech ng'eni ka poni ane wuono omenda ba anyalo dictate kaka miyo omenda monitigo but I mean 10,000 and make sure this 10,000 okelo 20,000 so 20,000 nyiso nyaka dhi akwal nyaka ma jomoko mondo akel 20,000 another 10,000 and IPOA are doing nothing they're doing no work king'eyo kaendi the most stupid statement ma polise golo and ang'eni seche miwacho gadiera to samoro jomoko chwanyore this is the most silly statement my police golo look at the statement ma ng'ato koro wacho kaendi ma Mushiri koro wacho kaendi the NPS that is National Police Service continues to appeal to anyone with relevant information who is this person with relevant information so anima team nije upile tije it's their job mar timo nonro mondo mi ging'e nang'o manotimore kamonjo bedo kamoro nego beno bila osetimo nonro margi ma ging'eyo ineno NIS kare timang'o and I remember Rigathi Gachagua no clash gi jatende mar President William Ruto ka en Mombasa to nani bede jatend piny Kenya bi Nairobi kane gi clash mag dine bed ni NIS machiwo ga repode ka chiwo repode to dok wachopo kama piny Kenya ochopo gi ng'anyo mag Gen Zs and it was seen to be someone who is tribalistic but he's not tribalistic. Gachagua he is not. Who does not speak for their people? Who? Rigathi Gachagua. Who does not speak for their people? One, you see, Brenda, this is the problem. You know, the problem is Gachagua is doing is too much. There's nothing like too much. Moko mention Mount Kenya alone, Mount Kenya. Okay, the position he was holding. Yes. No koni go benu about Mount Kenya to Kenya dok na Rigathi Gachagua. Fine, you are right. He was supposed to talk about all Kenyans. Talk about Kenyans. Do you know? Don't remember when President William Ruto nyalo wuyo kaka the president. Yes. Don't you nyalo wuyo kaka Ruto as a person, as an individual, as a Kenyan. True. So okenya litania ni koro ka endi wuyo ka endi to wuyo kaka jafwambo to ma endi ni koro idwa kete kene ma na ni jafwambo from A to Z. Anyalo wuyo sani kaka Henry, ineno, tuntizimo wuyo kaka jafwambo. You get the point? Now Henry, the point is, it's okay you can talk kaka Henry kinenya wuyo kaka jafwambo. Lakini wuyo kanye, ti wuyo gi jomage. Now kami wuyo makoro difa gini. Rigathi Gachagua every meeting, nyaka the time Rigathi Gachagua was in America, podo wuyo gi jomoromo godo kono, to wuyo about Mount Kenya people. To noromo gi jomage. To noromo gi Kenyans. Those people are now Kenyans. Kenyans. Kanyo ni I am sure nenti katutieno moro mabeneja South Nyanza koni. Then everything about Mount Kenya. You know these people, our people. No. Siasa is about me. Kanya dok niye. It's okay. No, yakobera very different opinion. Yes. Siasa is about me. My family then other people. Mani siasa. It's not about Kenyans. Niko kolwar ko trickle down here. Kenyans. Kia other people family kokayana. It's me kadhe mbele. Gini depend ni inga. Ma is a deputy president for all Kenyans. A deputy president for everybody. If I need your Mokomar holding, fine, he is the deputy. He was. But if I need your Mokmabenda are also holding big positions, Kenya Kandi, Mabende watch odd water. Angome wake to the Guinea could be Luland Kandi, to Kago Wage Wachania, or why not a cheer. To we feel so proud, Nekarangani, Mujali Maslai Magua, to when Rigathi Gachagua speaks near, I don't support, not that I support him. Anyway, I'm also supporting your point.
this thing is not only Rigathi Gachagua mind tribalistic e Kenya ka. King yo sani. Everyone. King yo sani kata mana moko kuom jotend migepe. Just yesterday I was telling someone jatend migao mar mochung' ne jotije piny owacho. CS Ruku. Most of the time he's talking to Mount Kenya people and he's a CS for all Kenyans. Look at that. He's a CS for all Kenyans and he daka ni Mount Kenya, everything Mount Kenya, everything whatever look at Mount Kenya, everything what Mount Kenya. Why are you talking about one section of Kenyans to in a CS? Ma will believe no go serve everybody. It looks like you are no, so koro nego beni wangene ya, onego beni wangene ya. Owuoyo kaka CS, seche kusuguyo kaka ja Mount Kenya. That is when I can talk like kaka ja Homa Bay, to kaka nyalo wuoyo kaka ja Kenya. You know. So when I'm speaking for Kenyans, I speak for Kenyans, but ndizi jimo kuma kora dwa nimo achina no ndio dhine jowa. You know. So like for example, ja community kiye. Yes. Nicho wuoyo kai ne gidwa the deputy position. Gidwa the deputy position. Gidwaro gin nga. Jo ODM, and ODM is presumed to be Jaluo. Ineno. So kuponi that position omi Jaluo. So manto koro ber niya ne watu koro ng'ato wadwaro gini koro wana wadwaro gini wana mwabedi ni manto koro ber kwa pamo to kajo moko dwaro to ne ng'ane tribalistic. I think no. Kenyans can never. Kenya should not operate like that. So every person dwaro kamana niya jogegi. By the way, kajo unyalo bedo sa. Kare mamondo de makare. Yeah, but that is it. Brenda, unawacho gini. Sorry for this. Like Sanya will run for MC 2027, God willing. But okanyalo bokora na dhi pogo chumbi mogo ngede gang'ogene ne oganda moko makoth go e West Game Ward, to mama omonyuola, nyaginera. To ne dhi kwa chumbi ka jirani to winjo onene TV to winje radio. Ni ndio kech no pogo chumbi radar ma dhano chielore to dhi kwa chumbi ka jirani. Ajabo chamore, bo chamore ndi. To eto kata ma ajabo no winjo mamuche ka jirani. Is it even making sense? So you are trying to say you start chako odi. Yes. Kick or step. Kidi. So every politician is just right by saying one. Karwa girwa ne nyakomany one. It's not about ne ngane gene. Kisema nyone jogi mukuru mukujo tidwo wacho ne jo unang. To Kenya ka bichimo no tie kuche mag kwede mag dhoudi because kata kawuono koka waneno kanyo ka weche manyien mawatimo waneno kanyo ka David Maraga weche ko mag kwede mag dhoudi mopongo Kenya ka kicha kiyudo ja Kenya jatelo mane ka wuoyo is just accusing somebody else with kwede mag dhoudi cheke ne jatelo mane ko anyway mondigene room when Uhuru President Uhuru Kenyatta, former president, yes. No kalo kroge moko no team ma joma ne nie positions the challenges mane nie positions moko no goal. Yeah. President William Ruto did it. Ineno. Kada moko matire the udi mamoko. Also wasak. Ineno gira ila. So konya rumo so ka wacho ne one kaka jo West Game Ward, one kaka jo Sango. Ok ne tribal ok tribalistic ahinya nikech koro apiga ne jo Sango. No. Enania jo ma jo Sango be are also part of the West Game Ward. Magemo nego bege yude gima ber. Ai to jok mamoko bedo chako yude. Awinji. Ite maraberio. TSC seeks powers to punish teachers in proposed law. Yeah. Stephen Yogo, chalo na dekanye di mwalimu. Good morning. Mwalimu Mr. Ilone Onyango John. Chalo na dekanywendi. Kuro nitire kaka chik manyien mabende biro kainde bill mabende bedo introduced. Mabende chal kagima weche mag sexual exploitation. Exactly. Chal kagima kuro nyalo hinjo puonj. But again, kanyita dwa yie kodgi. But nitire ma inyalo ketni. Like I was watching a movie. To japuonyo ka nyathi ng'ok, nyathi manyako. To pe nyathi ndang' matimi. Koro in the event mar go mbaka gi nyathi. So igeni japuonyo machielo kare monitor gi kaka go mbaka. So kodhi upim nyathi to yud ni en pregnant. To lok ni japuonyo chamo timbe nade. Emomiyo. So ere kaka inyalo miyo ng'ato through wuoyo. Iwe kaka wuoyo kodi ka ningise magamo. Is it even normal? So but niti jopuonj moko bere timbe gi richo. Apani kapok itimo gimoro na nyathi to para ni kaponi nyathine metemo ni giraela no. And last year, I think it's last year, there was this teacher now from Longonango, this school, there was this alumni school, the Alliance Girls. I don't know whether you saw that story.
for the alliance girls, yani the joma nosesome school no chon. Chokre malos group madonjo ne japuonjni. Yes. Nyiso ni they were sure about this. Okay, ka ngata chiel. Kadi wate kala ngata chiel mowacho and all that. So Loni will also help. But moso oningoti ka bendo ng'iyo ratich jopuonj. Jopuonj nyalo bedo gi ywaruok e skul and whatever. Oseno gigi timore bang' ka jomoko dhi kata jela ne gima ne samoro ng'ato okotimore nade okotimo. But japuonj moyudi ni rocho ratich nyathi. Japuonj mara mara moyudi rocho ratich nyathi e skul. To chik ni koro tiwacho ni biro chuno jopuonj moko mondo mi gibro lose tijegi forever kendo dhi migi punishment mager. Mana according to law manyien mabende koro to duol mochung' ne ndiko jopuonj e pacho kaeri osechwalo mano e nyim od bura mamalo e pacho kaeri. According to me, I think ni gima kamaeri nyalo konyo. Maybe onyalo konyo mondo mi oduok chien nyithindo manyiri, moso nyithindo manyiri mang'eny. Though wang'eyo ni tinde nyaka nyithindo machuo be ni rocho ratichgi, but moso nyithindo manyiri ema yudore ga institutions aina gi modhuro, moso e skundewa to ahinya mago ma ji dake. So I really hate organizations mabuoga oko. I really hate them and I hate give a lot of passion. Organizations mabuoga oko nikede ratiro ma nyathi manyako. I really hate with a lot of passion. Reason being, nyathi mawuoyo weyo kaendi. Kopo ni kawuono achwanyore gi Brenda, timo ne Brenda gik maricho. Yes. So everyone will now be out. Mawuogi kaka joma choro chora techwa gik mangamago endi. But kopo ni Henry otimne, to it's normal. Obro manana wach in light of the day. Mana matin to rucha kanyo endi to wach ne orumo. Endo wagwa duki chien matin. Gini ok en organization or anything. Ma en gimobiro kaluwore kaka society no set standard for men. Society opogo jo nyithindo machuo gi nyithindo manyiri no ket kama nyithindo manyiri were denied so many opportunities and whatever. That is why this thing of don't kata king'eyo weche go mag gender based violence. Ndalo machon it was a normal thing for dichuo to rodha nyathi ma rodha chiege kako ero gaga to joleng'i ang'ane be mane go chiege kanyo. It was just happening and people were just there. That's why my gima no kelo Stefani chuo tok na go. My gima Monto na go chuo. Chuo matin migoyo Henry. Ani chuo matin migoyo. Whether go dichuo achiel dichuo 100. Dongo goe. Ang'o miye to koro kinyal kidne ka kidwa kene. Ang'o mono ujo machuo form your organization mondo complain to your organization. You get the problem. Unang'o miye nyaka konyi wakwanya timo gimoro amora. The other time nanya aneno ka Sonko nowuok mager. Sonko nowuok mager mano dwaro mondo nyidende mokare. You remember that video mano the viral kagi say the Huba koro gidwa chulo. So Sonko nowuok mager. And no one was talking about kaka ngacha ne bedo bullied gi mine ka. Maka were women, they were not young ladies. Maka were women. So such women can bully driver cha. Yes. It was normal, jomoko nyiero to kopono dine ng'acha chaka kalwete mapad miyo moro achiel ai to ma odi chuma wange tek manade ne. So apa mana mo anga okamor ga gi organizations mobokore ga ni wakene ratero mang'ithino manyiri. As much as you are doing that, ineno kipuonyo nyathi manyako ne ya teruok chon rach to puonyo nyathi mawuoyi cha e bathe ka tinyise ne ya ineno kitimo ma timiyo nyathine iwinjo koro maber ko ipuonjo these two people to gibedo ka ging'eyo maber ne ma nyaminwa mowadwa to kika kanya nyako cha miketo knowledge kuome tewe nyathi mawuoyi to biro ka en very wild wacho no koro adami challenge kaka jatelo. Okay. Kaka jatelo madhi vai for MCA, yes. MCA. Magem ward. West Game ward. West Game ward. Yes. Adami kaka jatelo. Now the moment we bedo jatelo. Yes. And ale mundi mundo mi yuri telo mundi bedo jatelo. Just to make sure ni loso organization moro manyalo kionera tich joma chuo. Mondo equality obedi. Okalos organization. The only thing jogi you bring them together. You bring both women and men together. Tego kod gi mbaka e barasa di. Achiel. Ineno seche migo jogi mbaka e barasa achiel. Ng'ani dhi ng'eyo, odhi ng'e maber ni kare maendi bende mana chwech wadwa, ma bende chwech wadwa. But kikelo nyathi ma dichuo kende mi empower, tiweyo nyathi ma nyako cha.
to nyathi ma nyako cha dhi feel less fortunate and gimo nyalo konyore gonge mana and vice versa. I think so, mano is a challenge. Yes. Mano is a challenge. Janeno mar Kala TV mano is a challenge ma Henry koro kelo kanyo ni to nyithindo machuo to waweyo kure. Pile ka pile wan gi organizations ma kelo ne mana ratich nyithindo manyiri koni koda ka kocha kendo gidhuro mano to diera makenda. Ngene kata kuma nitiere organization ma kelo ne ratich nyithindo manyiri. Henry penjo ni nyithindo machuo to waweyo kanyo. Moskum kwati kama na this issue. Nyathima is 16-year-old, a 16-year-old boy. He is sexually mature. Or 17, he is sexually mature. Depending on kako bedo exposed, mko bedo exposed to these things from younger age. Henry dak matinde kaka jiodak, ibedo ka jiodak e town kae, nyithindo madongo to in single room. So a lot of things happened. They see you. Ninya paro ni ogene. They don't just tell you ni waneno kama but giminge ni they see. Koro the moment magise chako bedo exposed ka gitindo and whatever at 16 bedo ka en active, aware. So en aware and en active at 16 or maybe 15 kadonge en active. Aito odhi omiyo Brenda Morin quote ma just 17 years age. Biro ka en lweny mager ahinya. Yes. So then you question who should be mature enough than the other? Who is mature than the other? So age-wise, Nyakocha is mature. Yes. Chenga paga berio, Ma is just 15 years old. Actually, if you look at case, Ma konaja 15 years old ni, no ketorate nyatema nyako. Then you question. You see how belate nande. Actually, nyatema nyako musi bedo 17. Okenya kata compare gi nyatema wuoyi ma ja 18. Still mature than ja 18. 18 do. Yeah. But nyiri mature haraka. But kwa maja 15 na mama ya age. Koro ja 15 na mama ya age. Kasi biro ka ja 15 ima kone bura to ja 18 cha iwira. So hapa no ni widen our minds. Okay, ka wangyo kanyo ite maraboro wachoka ni Sifuna's make or break moment. No, mimi ndiye Sifuna. Yes. Upende usipende mimi ndiye Sifuna, but the rally was too big. Aparo ni negative bera. Only makitengera no. No check Exactly. Koro no bera hinya. But again, you see, emane gik moko nitiere make wacho kae ni to jomoko ne gorwok gi ng'ato. Yes. And politicians make a mistake. Nika giwacho ga diera to gifeel ni koro ok dhi yiergi. And I don't care kata ka ng'ato ok oyiera nikech anyise adiera. I don't care. And your ODM, though I don't speak for ODM, ODM, I don't belong to any political party. But the moment, Babu Namwamba. Yes. You remember when Namwamba was CG? Before Sifuna. And I get what you know. Ababu Katako there, he has no votes. They felt the absence Marababu. The same way they will feel the absence Manomar Sifuna. Sando political gogino about Sifuna is just a mere person. Makata kunya yodo ko mar Senate kendo ma Nairobi ke without ngane. So fine, there is no problem, but he's commanding a very big crowd. So according to Collins Omulo monde ko this story, whatever chakanyo ni Sifuna nigi options angwen. Options angwen. Modi cow, decision modi cow. Either di make kata di break. So options mapani Sifuna nego ni either odonge ODM, vuoge ODM uchung kende Los Alliance ne moro chung kende kata kubo dwaro kerera kudwaro komane nocha dwaro governor Nairobi. Onyalo riwore gi Rigathi Gachagua geni. So nyalo duogo riwore gi Uhuru Kenyatta. Which one do you think is likely Sifuna is likely to make in any movements mare kako sevi? One, nitie chama ka ji osenyisi to you also show them that achaya. Yes. Bana kate wacho niya ne kikichul kur ikoga wacho ni ankar wang lak reason niya. So Sifuna, though I don't speak for him and ODM. Katimo maber. Taber. Kata kariora e kodwe gik motimogo. Taber to ka kwedo to ni koro mano endi koro rach. I don't it should not be that way. Koro Sifuna the direction okaw. That truth. Whether be persecuted, whether be dango, to that is the direction monego beno kaw. Mondo me other Kenyans bendo follow from footsteps magemo wachina. Sifuna stood firm e wach makama en waneno makama. Ineni kinyalo chungi weche 10. Tar ariyo lokore, ariyo bedo. Dwaro mari gina 10 ariyo lokore.
you've changed something. You need not to change 10 things. Koki wacho ni kare dwaro mari chopo kare. Inyalo loko ariyo mos achiel, wacho ni step achiel biro loso steps mang'eny. So as we speak right now, Sifuna pod ni edwani busia samar ODM. Yes. And kawang'iyo en live member kata kopo ni oken nini, oken SG, en a live member. Pod en nikech court pod hold wachno and all that. No wachno gole ataro mar chike and all that at time no maintain kendo pod odhi e court. So pod wakaw ni pod en SG as for now. Kaka waneno weche. En ma pod en jatelo kanyo mar ODM. Neno ka according to kaka ne jo ODM koro wuoyo ka jotelo mar ODM wuoyo anyalo kuoto gima ne Oburu Odinga wacho. Oburu Odinga no wacho ni gino giriembo Sifuna e ODM and whatever. Chalo na ka gima maybe chalo ka gima giluoro matin. Do you think these people should just sit down, make this amendment again? Gitika nyakala kendo koso Sifuna buga kabisa. Anto ananyalo kwayoge. Mistake magigetim riembo Sifuna ni kuro giparo ni Sifuna ok command any number. Man to giseneno. Mano mistake ma giseneno already. Bana ng'ato kata wuok mana ng'ato achiel, koki biro feel the impact mare mar bedo no, kata mar wuok neno. And therefore, so ODM ong'inda ng'omiyo Sifuna wuoyo kama. Why don't you just sit down? Ikel jogi kanyakla, tiwach ni jodalawa. Gima watim. Sifuna ini wacho ni gini endi kama Ruto nyaka beni wabedo mana support mana Ruto up to 2027. Yes. To watu wadwa ni mondo support nyaka 20 mbele kacha mondo dhi chako be re-elected. Reason marwa en 1 2 3 to Sifuna be golo reason mare. Ineno. Ai to gibiro winjruok achiel to wacho ni fine, we are now going to do it this way. But kagi feel ni gine mageng'eny moingo Sifuna as they've been thinking, ni gine mageng'eny always gine mageng'eny moingo Sifuna. So let them send Sifuna away and Sifuna benefaction mo beno there. Let him now change the narrative mosebedo. I think ni according to kuma wasechope nyaka sani. Kang'ia gini kipacha no wuon. According to gima timore sani. Romo mane Sifuna bedo godo Kitengela. King'io romo mane bedo godo Kitengela pani Sifuna osefwenyo ni at least en gi teko moro. Se bedo defiant yani singeyo. Ose neno kamodhie. I don't think ni Sifuna can go back to ODM. That option is nullified according to me. Okobidok. But onyalo riwore gi opposition. Kata ok oriwore gi opposition, to ginyalo bedo loso their own political party. It's also possible. And I would wish nigi lost their own political party. So kigidhi opposition nikech ng'eni seche midhir ng'ato to ng'acha negi demand. So obiro keto ni vikwayo. Obiro nyisi ni bwana, wato mondo ibi karwa ka ing'eni ka ng'ato luongi to sawa. But ka in midhi manyo to ng'ato nyalo nyisi bwana wato mondo ubed karwa ka nyaka tim 1 2 3. Bana gini kingi malongo Henry kingi gini chini ya maji. Gini kingi chini ya maji. These leaders kamutingo Kalonzo Musyoka Rigathi Gachagua. Very soon they will act together. These people are going to work Sifuna. But mano siasa. Rani kaja itema rapari watu ni opposition IEBC clash over voter data ahead of polls. Yes. Nonro mane ogol koda ka dulo nogo mar IEBC koro miyo kweth mabende kwedo piny owacho wuodo mager ma okalo. Omenda to notigo malich ahinya. 130 million was spent. Kwanza ngama wuoyo kae ni en Justin Muturi, a former attorney general. Waneno kanyo ka accused the IEBC of secretly coordinating with the office of the president on voter registration data. So it means that manogol ni endi chal kagima it was cooked. Is accusing IEBC of secretly coordinating with the office of the president on voter registration data. Yes. That is very serious point. Already ge accuse IEBC tiyo machiegni gi office care mapacho ka. Ngene IEBC. IEBC is an independent body. Yes. But the moment makoro sechako ka side mare. Kopo kaka jo oppositions amoro nene. Yes. To it means niya adiera moro onge yiero malo 2027. Ingeni gigi nyalo wach kama endi mondo me okel ruogruok mon kar wasefwenyogi. Exactly. Ineno or mondo me luor moro be nitie ni ng'ani endi jogi to gin to kwadhi yudo. So inyalo tiyo gi dhok no endi mondo me inyiso oganda jo Kenya ni kare chal ka gima duol ma kama endi ok tim tije yo mano makare. But anyway onego be ni proper investigation bende itimo. Kech omenda ne to ne kore lach ahinya 130 million.
Manama gitiyo gatia to link to a US foreign bribery case involving smartmatic highlighting concerns regarding technology ahead of the 2027 general election. Adera matiere ni jotelo manie kweth ma kwedo piny owacho mabe gine jogo oporo. Ywak ni IBC nitiere kaka okti maber weche orochne iye kanyo. Naloto chuok ndi. Wadong mana gi sani wakono mana 1 year and some months. Yeah, it's 1 year and some months to wachopo mane yiero ma iga malalo fariyo kod prario gabiriyo yiero maduong'. 1 year 5 months. So ruok moro bencha waneno chien kanyo mane IBC jawaneno kanyo ka gi golo kanyo Hussein Majan no resign. Ang'eyo no resign zana ka according to kaka wachore bang meetings and whatever 1 2 3 manotimore. So nyiso ni IBC samoro pod pogi bedo stable ahinya. Ywak bende nitiere ni I don't know menda pod port and all that. So penjo mara en ni be IBC oikora ika dieri be are they really ready for this election? Kangato wacho ni IBC is President Ruto and Ruto is IBC. Ngato nyalo yie, ngato nyalo tamore. Yes, kech ana nyalo yie ni it's true nikech ang'o okere mo manyo en mo appoint jok mabedo ng'ane ang'agone ka ng'ago gene to joka puodho. So IBC is President William Ruto and Ruto is President William Ruto is IBC. So Kindiki nitie crossroad ka indi. Amit Ruto 2027 running mate. Kindiki ng'ama koro ni mateke pacho kaeri. But why should he be worried? Why should he be worried? You know, if Ruto decides to work with the ODM and ODM is demanding for the DP position, which will be the worst mistake? Kokauja ODM to be the deputy president will be the worst mistake. Mistake for who? ODM or Ruto? One. You see, anangi upogore. One. Remember the Mount Kenya votes. Yes. Man will be gone. I tell you. This is the position makuro ki wachonege. Werigi moko mag CSS gango ki PSS. Eneno. But the second person in command, but this is a senior position, so the Mount Kenya votes will be gone, or maybe Karaka give some percentage. Let's say 9 out of 10, doge. If it's out of 10, Kenya lo do kataman 1%, or maybe 2. Henry, mai gima kelo tribalism e Kenya kae. Ni part moro mar Kenya o believe ni gine magimata during election manitete position manyaka megi mano margi. That is what is happening, like that is theirs. Yes. Ruto can decide to take anybody from even Mombasa, right. From Nyanza, anybody from Kakamega to be his deputy because we are still in Kenya. So ananene yumopogore. Yes. So mano mwenyisi ni one. Man will be a serious mistake President William Ruto will make. And I know he cannot do that. Yeah. He will not. Deputy President. And I think ni nyalo pero ni mane gima dung mapodo chungo tuake kind Ruto gi ODM mondo mi jogi omajo bed gimoro achiel. Good. So kotima no bolo Kindiki, Mount Kenya votes will be gone. Wakele Luland kaendi, giomi ya wachuni will be a mistake kokao Jaluo. Fine, Jaluo moro biro mor. Jaluo moro biro mor. Nia, wange to wabiro deputy, wadhi bedo deputy. Give votes adi. Ka Jaluo ma not even vote for Jaluo wadgi. How many votes mane oko bedo cast? 750,000. No, during the last general election. Yes. Would we chung to would ni moke mi okora maro malo for me abiro gi prebich. I to expect ne ani koro kose megi position ma deputy. Koro gibro wati ne mano waseloyo. Kata kwa go koro one deputy. You get narrative. So mane mo me wacho ne ya. The only thing mondo mi giyud gin in fact bedo deputy president dwa konyo joluo gango. What is it going to help joluo with? Nike kao bwana kao kwanyal bedo gi ministerial positions parastatals gango heads of angoge ne gi endi PSS manyalo wuoyo direct manyalo influence some of the things mabi ku endi Yes. Kijima is assistant to the president. He's assistant. So if president decides not to work with him, Henry, according to you, yes. Makora mjoki wuoyo kaja siasa kaja fuambo kakoro wananje siasa koro inja siasa koro kinja fuambo. Do you think ODM onigorom gi Ruto mondo gi lost that marriage between them? That is according to them. They can decide to do that or not. Do you think they should do that? Not they should. It's their own arrangement. If they like, they do it. Are you a member of ODM? I don't speak for any political party. Sane anane Henry kamaendi. Anangie kaka Jaluo, kechangiyo ni Jaluo nane. Ka Jaluo ma wiye riek, kaka wiye riek, kaka winjo ka wiye riek ni. Nyalo wacho ni wan karelo osesomo. You remember the IBC thing? Yes. Not IBC, BBI.
to gino ka babo osesomo to kwan be wasesomo gino wan wang'eyo ni mano jaluo is thinking babo osesomo nwa ka babo wacho ni wadhi kama to wadhi kama ng'at mago baba kosesomo to wan wasesomo ni we'll never go to vote nikech ang'o wang to babo yudo giri Nyasaye achiel dong uru ni toke Nyasaye achiel mato yudo so they don't go and vote nikech ang'o Uhuru osetelo mbele Raila luwo bang'e. They did not vote for Raila. Over 750,000 votes. No nindo bane okogo. Koro sani konyisgi ni position ma deputy en maru. Nyasaye achiel mato wasedo koro kata koro kwago kura. Wan wasebet. Kasto koro what next? And therefore mondo mi giyud this position. Yes. Gibedo gi their demands. We'll never support you that way anyone position ma deputy mo adwaro. Yes. And in fact the best thing mano no beni ODM temo. Gigolo the presidential candidate. Mangacha ne mudho, ma president ne mudho ma wach ni koro kadwa la e ot. Awuok oko mondo awuoge joge. Nikech ang'o ng'ani koponi wawe ODM kaka gin intact ni. Yes. Magigolo their presidential candidate. Ne dhi rado kodgi. Jogi nyalo hinya. Ifil ni ODM orikni mi Ruto pach gine gidwa tiyo kode. Neno kuong gichung motegno magilos actually I also think I feel the same way. ODM no kuongo chung motegno. No to bang to mar Raila no sit back. Yes. Gilos odgi, gibed gi moro achiel, magichung motegno, magichung kata gimbe gidwa chungo ng'ato. Then kanye makoro kudhi e table ni kudhi bedo to umbe you have power. But ingene sani ODM osebarore. Oseketo barruok no kendo oseketo ODM is very weak. Very very weak, which is very true. ODM is very weak as we speak right now. Machunga no se top. Obarore gi diere. Gini miyo Ruto tich mayot gi ODM. Very easy. Koro mane mo so nyiso ni ya maybe Ruto's demand maybe Ruto kanya miyo this position anya mamiyo mage kuero to ka kuero to when ikete busebaro. Exactly. So ODM has to be somewhere to maintain their relevance. Yeah. They just have to hang somewhere. In fact, nego beni kiketo matek, ma their presidential candidate, bende goma na matek, madhi mani rallies ge. Ina no gimane ge chao kama kia linda ground, linda wananchi, linda ngogi ni matinde, tinde linda ngay, moko ching lo, kore kata Josephine ki Catherine. Linda mangay mane ge chao kage. Yes. Nego beni pod ge linda wananchi no, to give me the direction, and the directive mane ge chiwo, and we are going for presidency. And therefore, wagolo so and so to be our flag bearer, ineno. En ma president William Ruto luonge ni jodalawa. Biuru walosi. Koro biuru wawuok. Watimru nang'o? Umbe uchung' udwaro gini, tapa dwaro gini. Adwa banko. Do you know Andy Digimi wacho no is what Raila used to do? Raila ne bedo motegno kasto chiwo pressure. Enoko to chiwo pressure ma that heat ma the president, whoever is the president will feel that heat. That is when you call him. You are the one who is going to call him. Not me. And Brenda, no. Yes, know it. And Manda, no ni. If President Ruto picks Jaluo to be deputy president, in fact, the more na mundo be deputy, the more na kaka Jaluo, mano kaka Jaluo, the more na. Yes. He's going to get nothing out of that. Votes onge mo the yodo. Acha ni joluo dhi bedo mamoni gino ko to wase wangi to wabedo ko kata kwa go kura wasebedo. But ka Jaluo gi ODM as a political party. Yes. And ODM weno ni en Luo land donge gi other areas. Yes. To golo ng'atgi to gi wachni wan wachungo Sefona or wachungo Babu Owino kaka flag bearer marwa e koma presidency. Ineno to gidhi kode nyaka mwisho. To kata ging'eny maber ni gini to kwanyal dhi yudo as a political party. To gidhi kusho gidi man bas wan dunge maber ma dwaro presidency. And therefore nyaka wadwar gik moko abich motegno. Position mage mwadoro maka onge to wawe koponi mo support fine wan wadhi chung kichung rodhi chung keneno karach ni okeda miwa gigi to what wadhi ine to kao to eka koka ginyalo winjore ma giduog ne ya kare wadhi mi position ma deputy gi these other positions but kawa kama that deputy president is going to be a puppet deputy president. Exactly. Nikech bana dongoni man odhi mondo miu e nundu arera miu. So I think ni ODM no ningo kungo los ode
giwacho ni mae odwa wan joka ng'ata achiel onego gikwong gilos ode ma ODM bed gimoro motegno. In fact tok to rada onego giduok ka gin gi force moro gi power moro such that ka gidhi bede such table wakoro gidwa demand this and this and this to nyaka winjgi right now jogi osebarore jogi nigi ywaruok nothing is happening malong'o sani dun picha mar ODM ka koro gidemane gidwaro this and this and this I'm telling you ok dhi konyogi mana dira magi no nego beni jaluo nane ma ja siasa ma jatelo mantiere positions mopogore bede MCA MP ang'o genege mantiere jaluo nane no osebedo ne duoge ground ka to wuoyo gi japiny ginyis japiny wadhi go kura to kura wadhi go kama to giwachi still there is time for ODM ka ginyalo chapni mapiyo piyo ma gikel kwe kinde gi tiek this linda wananchi linda ground linda kiang'ogi gibed gi linda achiel. But aparo ni Deputy President Kithure Kindiki Abraham should just relax ineno to en bende kosefwenyo ni there is that heat much likely no nyalo wuok to you should also start doing something in Mount Kenya gi onego chak timo something onego in fact onego bede ng'ama bende nyalo chiwo give some directions near this is the direction we are now taking. Anyway, Mount Kenya bende nigi ywaruok ni ok wanene ODM korwa koni Kenya. But if President William kwang'iye kocha bende gimbe pod gin gi barruok mapek wego mag Mount Kenya bende gitemo ni mondo giriwre yes but pod barruok roedo nitie. Winyo kanyo ni romo moro nitie mano bedo kanyo between Nen Kalonzo and Uhuru Kenyatta in Nigeria. Yes. Wechego mag politics. It's like Uhuru Kenyatta maybe he's going to back up Kalonzo for the position of the siasa gima manyalo timo siasa gima manyalo meleka wabro neno but kaka wadhi ato da gomb mondo ODM of failed a presidential candidate magi chiw proper demands magi nyisi jatelo ne wanto ka yudo kama tekni to awe okocho ni nyaka wasapoti anenri ng'ami paro ni kochungi sani as a presidential candidate kindi jotelo mag ODM kindi nyalo kelo that hit onegimia maybe number kata by name sa nyalo yiero achiel in as much as joka ODM tanyalo yiero ni achiel. Wan gi jakom mar ODM Mikael Gladys Wanga wan gi ogai mar ODM Mano Buru Odinga pod wakwano kanyo Sifuna gini ni ODM wan gi Sifuna wan gi Babu Wino wan kanyo gi it's time for young people to lead this nation. Yes. It's time for young people to lead this nation and mondo mionis jo again we can lead. If we are not given that time, yes, we cannot. So either Sifuna or Babu Wino should take the mantle. Okay. Itemano mara kodare. Actually youth leader dio ywe matin. Okno yunango ineno. Obedo gai. Any with age, niti gik moko mokinyal timo. Ineno. According to gik manene social media kaeri, they should give him a break. A little bit break. In fact, ineno ensane. Obida political advisor. Yes. Mag jogi. Ka Sifuna dwa chikore komboto to nyisa ni Sifuna dogane chien kama ndi watimo gini kama ineno. Yes. To babu gini magikete front line nikech ineno sani. Digi eche moro magima nyalo timo. Ok nyal konyo nyithinda. But idea man go gango gini gi wisdom man nyalo konyo. To ng'wech makori nyalo law gimoro nyamasare. Yes. Nyithinda biro kuongo na. So it's time for young people to take the leadership mantle of this country. Jomatindo iwacho ni jomatindo bende mokoga kura mostly. So don't mane gima nyisi cha. Yeah. Wan to wakaw nyasacha. Gigo koko yes, jomatindo koko yes, but this time oguru wako kura. For your jomatindo mudwaro mondo maktelo e pacho kaeri mondo wane kuma pinyo chomo. Kecha paro ne ka giwuok. In fact one give voice. Magupo ni youth nyalo wuok to will change this nation. So ite para paro kodare ka indi wan gi disruption mabeno bedo kanye indi airlines. Ngeni no chung kanye indi ka jotije no dhi ng'anyo. Ng'anyo mago mag kambi ndege. Yeah. Kata joma tinya lap ndeke ncho no ba ng'anyo kanye indi mauro chenro gedi mago ba wuodhe. And mine is not the first time abe wanene gini. Actually gisebedo ka gi yuagore. Yes. Just from last year. Gisebedo ka gidwaro mondo miyo winyi gisebedo ka giwacho their union. So Kenneth biwuod ko yugi. Yes. Owacho wach mameta ahinya. Okini kindi miywago chandruok ng'ato nigi mare. Mare moywago. So it means ni okata ni jo ODM man gi chandruok. Jo Mount Kenya nigi mare nyaka jo KIA iluongo ni jo KCA. Yes. Kata joma tiya lap ndege bende gi chandruok. Jopuonj bende gi chandruok. So ng'ato ywago mana ywakne. But wageno ni restoration dhi bedo mondo mi movement obed makare.
Eite mara par kodadek, wano kanyo we have not cooked any food this year. Kana. Dano chandore. Ineno matek pionge. Kenya kairi. Counties madhi apar gi wiye. Counties apar gi wiye. Kech, liyo, kech. Jogi onge pi, jogi onge chiemo. Chiaye tho. Nyani wacho ni asma timore. Piny Kenya to dhia nyime, uno mana ka weche siasa dhia nyime, kuonde mamoko siasa dhia nyime. Omenda mag nyota. Bedhe koni bipo ga omenda mag nyota. Do inja no kocha kosokone. Koma kichime mali inja no kake Ruto dhi Garissa. See the president. The president no dhi Garissa County. He was in Garissa County chenro mag nyota. Ngato na winjo ko wacho ni why can't menda mar nyota ni eki. Kawa to konyo godo joma thagore gi anyway, I don't know. Ipane bende this land nyalo bedo reclaimed. I believe yes. I want to believe nyalo bedo reclaimed. Yes. Very very good land mabende nyalo konyo. But because of the priority ma wan godo, ineno ema ok set right. Ineno sani omenda makure lach. Isiki intisi mukmenya ingeni president ni omenda moko mabende okbe kaka migawo mano mar security. Ingeno omenda mar bedo audited. Yes. So onego beni omenda moko ikakawa to gidhi reclaim gwengene mago mag Turkana. Nikech yudo ka kuondegi ka dire ma koth chwe to koth be negogi. Ka chieng' rieny, chieng' negogi. So to kunyalo ka this land nyalo bedo reclaimed. Tapani nyalo konyo, but nikech priorities ma ok waset right, nyalo miyo jotemre. Okay, jogo winyo matek onego jotelo mawuok e gwenge makono otime gimoro. To wan gi ite mar 14 ga 15 en kanyo lendo mopogore. Ite mar 16 wan kanyo gi pach jondiko gi pach jopiny. Keneno kanyo endi, let's keep politics out of our security institutions. Yes. Ma is true. So okoningo bedi ngato kaka jatelo mochung'ne ogai mar obila omakore weche go mag siasa and all that. Onego bedi weche mag siasa is independent tiyo yore mondo mi weche go eko mag insecurity kachilo koda monjo makinde ka kinje kik bedi. Mano pach ngato ni Harun Isaac Hassan. Mabende loso weche mago mag akweda ethnicity. Wach moro ne piny kae mang'eni dichwanyo Henry matin to wasome soma. Shield girls against abuse. Shield girls. So you see, Purity Kemei, she's talking because she's a woman. But da yur kanyi indika Paul Kemei. Be emoloso. So da wacho ni Paul be is also mad. But again, podowa awachaka awach ni kendo. King your number of joma bedo ga wacho nango victims mag gender based violence. Women lead. So women need to be protected at all cost. Women lead. Brenda. The number is Nonro mancho golno watching about 1,000 women die yearly in the hands of men. Oh, fine, Nonro nyalo gol kama. Yes. But you see, there are men who die in silence, and no one talks about them. King'iyo, ibiro ka men go through a lot. Ineno, men go through a lot. Samoro mondo miang mama ni tho kama othoe ni. Which is very wrong. We should not be advocating for that. Yes. Samoro kelo tone kende. Neno. Yes. This would wegi osedhi mochandre malich ogo tongo mokelo mondo gichiem oyudo mana siling 200 to nikech indi demand mari ng'eny idwaro siling 5,000 kata 1,000 to ng'ato oyudo mana 200 so ichako gerege necessary pressure ineno emang ne party limbi. So ibiro odhogi mana kaka ondike muma. So men also need someone to advocate for them. Exactly. Mamiyo gin bende nikech ineno number one wan gi mental issues. Kopo ni men gi bende nyalo wuo godo. Inyalo yudo ka samoro ingeni in as much as ni awange maber ne dwoko mang'ole moko merima. But the moment ma you talk to someone to bedo ng'ato mama bende bolre makata iye osewang' modwa timo gima machunye rach gocha to winje ka koro pache doka mos makoro gima rach koro ok nyal timo. But ibiro yudo ka nikech no one talks about them. So bro en ko lepoka to biro lepoka kaka oyude no koro kaka biro. So mano momiyo as we also talk about women or girls, let us also talk about boys and men. Mondo min gin bende
wabeda beda maromre dong sani koro bende nyiribe oseting bende malo moromo ni wacho ni chuo no oseting but nyiribe koro oseting wakele chuo gi bende koro gibeda beda moromo and we treat gi equally ok ni an kigoya to koro kwani wuoi nyaka kata dhaka go wuoi eto ko goye to inin ka goye to ni koro litni lich kabisa no kendo koro na ngundo inyalo omi entry sani kada ngipadaka dang omi to ine ke papa is going to be normal kada ngapadika it's going to be normal joge tu mago jomo and you are serious no kikaela so epani winjo gojo ni mago jomo erore look at that to ngacha to winjore yes to ne ngana to kopa karende ni ngama kare mana mafuo kama actually kapod wane bathe kanyo wacho ni sexual violence dominates LSK poll campaigns nchalo no picha moro mar Wakeini moko ariyo ma nie notera ma bende vie for post maningini Law Society of Kenya dhi yiero ker margi yiero margi dhi nyime nchane aneno kamoro kata luongo nyinga I don't know maber nikech anene kamoro the bloggers and all that to na winjo kani Wakeini gi nitiere kaka itudo gi harassing male interns ma kor ka donjo Gero kapana matech mago mudre okrach beto ber ore wacho kanyo ni sexual violence dominate LSK polls campaign people are accusing each other of utimo kama but you see for junior advocates what age minyalo wacho ni ngato harass wadgi isi gimoko beno be wang'eng'e moko wang'eng'e shallowly kikwa boka ni koro ne too much chick to kwadwa ng'eyo machielo what age ma ng'ane wacho ni ng'ane harass wadgi okay and these are people of the same bracket age bracket now this is not about the age but this is about the power. You see, I'm a woman and I'm in power and I'm in the office. Then a young boy, maybe my age bracket, yes, but now I'm in power. This is what is happening here. These are women in the office, they have power and all that. Now, these young lawyers come for whatever, but instead, they take advantage. That is taking advantage of someone because you have the power. You have the power. So then then me as a young person, makatamana young, I give in. No, watch what I did. Then I give in. Okay, someone can sexually harass you, but it doesn't mean that you gave in. Yeah, maybe through he touches you or she touches you inappropriately, or maybe through any other things. So then what am I doing? Such a motel man. You can go and. Anyway, but okatamana kanyo ken wasene nyaka katamana seka opogore mago nitie kanyo lendo opogore weche mago mag ngima waneno kanyo endi oboke mabalang itimo ko nitie kanyo endi cancer is there and gino bende chendo ahinya. Cancer en number 1 tuo masani chendo e pacho kae keto ji okoloro ukimwi kabisa cancer ni bedo matek ahinya odhe kama ni nyakoro buga jwang inyalo ng'iyane kanyo ni to chalo nade oboke ne di balang ite mar 17 yes guru mar katun oboke ma balang guru mar katun pod ni kanyo king'iyo kanyo endi guru mar katun really we don't want your seat. You get the point mano king'iyo kanyo endi Uhuru Dinga ne nyiso Kindiki wano kodich gi position at the same time is holding papers only can you DP position e gima gidwaro to at the same time they are telling Kindiki we don't need your seat. Yes tineno ka ng'ato moro bentie kacha ja ODM moro madwa ni mondo nyon position mar DP ma Kindiki nigo mondo oruchi exactly mondo mege mage yo ne mana ja ODM mamiyo katun makawuono ni reveal emalicha ahinya kabisa nyanya dinga ngoboke no ndingie katun no maber idinge 1 2 3 moko kanyo so mane worst mistake ma ODM they make boka ni wanodhi for deputy position the worst mistake kendo deputy position ni according to cartoon ngama miyo position ma you cannot even mobilize gik moko mabiye thuru position ma deputy president ma you cannot even mobilize things mabiye thuru wane ito boke baka wuono machungwa wacho kanyo ni wan komno kwadwa to already komne magibede actually angalia hiyo kiti ndio wamekalia ndio machungwa imekalia ndio kiti yenye wanataka to gichako gi wacho kanyo ni komno bendo gidwar bende gidware koro wadhi neno kanyo Ogoyota yenye kaidho bendo loso kanyo endi Ogoyota yenye weche mag Sifuna wacho kan Mr. Sifuna and his crew the reception in Kitengela was illustrative of which ODM faction carries Raila spirit.
Actually gima noneno Kitengela miyo joma ng'eny paro ni Raila is also coming. The spirit of Raila. Pod nitie the other side. Bana the will mar japiny can never be averted. Kabisa. Wan kanyo gi barupe mopogore opogore, mano barupe matino tinde ite mar 18 ka bende wan kanyo gi mano timore ne history today. Wan kanyo gi February 17th 1999, Foreign Affairs Minister Bonaya Godana announces the closure of all Kenyan embassies to stave off attacks by Kurdish rebels. The move followed Turkey's capture of Kurdish guerrilla leader Abdullah Öcalan in Nairobi. Öcalan was flown out of Kenya 2 nights earlier. Dr. Godana said staff in the mission were expected to do whatever work they could from their homes. Mano story monde kanyo gi Aniel Njoka. Nyalo keto ni matek makwe tim tiji pacho. Kabisa. Mago waseno mang'eny ahinya. Ite mar 19 wan kanyo gi counties mopogore. Koro audit and rates, healthcare, use as 4 hospitals under scrutiny. Tie kaka ute thieth moko maromo 4 sani kore menyo malich mokalo. Mano county ma Laikipia. Mago weche mag mibadhi, gina mibadhi. So bedo matek ahinya. Wasingishu piny kanyo wan gi over 600 bags of suspected fake fertilizer sales in Eldoret raid. Mibadhi okwako piny Kenya tung. Okoyota ahinya. Digital libraries open a new world for learners. Yes, mano bende nitiere kanyo. Weche gende mago mag somo nyalo konyo kanya ahinya weche mag digital learning goendi. Yes. To gina kamano ndi nyakor mga jwangu weche moko e pinje ma oko, Clash of Western Leaders as Munich Forum lays bare widening division. Mano gwengeni mago mag German kocha. Yes, in Nigeria kanyo baneno ka Nigerians urged not to enlist in wars overseas. The same thing matimore Kenya ka. Jo Nigeria biko kanyo ni kik dhi e war. In fact, another the same war mar conflict between the Russia and the Ukraine. Weche mago hala? Weche mago hala on kanyo gi Kenya eyes may exit from money laundering grey list ni kanyo. Wano kanyo are RBA 6 funding freeze to curb pension default. Mano menago e koma pension. Government nusi yini koro jogo manchoko yudo omenago mag pension mar gidhi chako yudo. To kaka iwelo midila kata omenda bende nitiere kanyo endi. Stock exchange ni kanyo. Lendo ma opogore gigo mogo mnada. Yes. Jogo bende okuf dead. Bende ite ma 28. Mano ite mar 28 gi 29 timo kanyo lendo mag jogo mowito ngimagi. Ite ma 30. Weche go mag tuke. Okelo mano local players need discipline to excel in Kenya Open. Yes, mano wach kanyo gi ngato ni Okelo e tuke go Is it golf also? Is it golf also? Yes, golf. Yes. Golf, yes. Mago mag tuke mag golf. Koro nyaka gibed jogo ma but discipline to en gima muhimu. Actually ngama wachilo ni Jacob Okelo. Tugo mar golf. Odhi nyaka ite mar 31. Pradek to kod ariyo kaendi giko mar Oboke niendi wayudo kanyendi Ogier Evans and to lead 46 crew in Safari Rally. Yes. Bas koro ng'wech mano mar pi mar nyamburko. Safari Rally tiyo kanyendi. King'iyo kanyendi nitiere list mago mag jok mabende biro bedo kane ng'wejno endi. Yes. But kanyendi ber wapuoyo wapako. Kabisa. And warito wan wadich ne pamo ne joloch moyudo loch makamago endi. Kech gima ok ni rembi ok wach ni ng'ane mondo dhi owena. Iwacho ni ng'we na gok ni rembi. Ang'wech mag piem mag nyamburko. Tugo mane miero Henry, tugo mane miero. Mani temo kata e school. Not temo. Mana tuge kabisa mane nyagi certificate ne. En mpira. I was a goalkeeper. Okay. Yes, I was a goalkeeper. Nyagi certificate ne. Kendo podago pera nyaka kawuono mawuoye ne. Ng'ama ne mak bada mane oge di kora gocho mana ne Arsenal. Ndalo machon by the way, mpira ne en achiel kuom tugo mabende ji ne tuga to bende dhi kama nowadays ji chiemo mpira. Ya kabisa ji chiemo go. In fact tuke gi endi ng'ato nonyisa
Bana, kineno ka nyathi ose identify tugo motimo. Wewe mondo tim tugo no nikech samoro mane kelo chiemo mare. Exactly. But nikech aneno gima timore e pinje mag songo. They don't value education. They nurture talents. Exactly. Education is there to give you the knowledge and nyalo konyi kidhi kamoro nyapo. Mana communication skills kende, but ma Africa kaendi to ninga ne koko somo to ngane ofuo. Ninga ne jampira to ni nyako somo. Kabisa. Aparo ne oteke malicha ahinya. Koro moga jwang mano oboke ne di mano oboke mano mar Daily Nation wadu kaendi tok thuolo machuogo oboke mar Standard. Kidhi mabor ahinya inga endo kecho. Kachiel kod an Brenda Genyo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel.
We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi.
Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni nyakoro maga jongo Oboke ni mano madha standard okiny man masani endi. Wan kod Oboke ni mabende nitie wach ma omi pek momako it Oboke ni duto. Nitie wach ma omi pek endi. Wacho ni snobbish kanja. Jal ma bende ochayo ji, jal ma bende ochayo chik, jal yani nyalo luonge gi nying moro ma bende yiero. Yes. Ma luwore gi gino manyoro maneno nyoro. Kaka nyano tamore loso gi jotelo go mani opposition. Actually no snob them. Kanye kuma kanga to snob nyiso ni ngano lengi gi mane tulo ma onge maber. Kulenga cha en Kiswahili. Mano Kiswahili. Dan koro ni Kiswahili moloso gi dholuo moloso gi Kiswahili. Yes. Koro jandiko wacho niya, Kanja tabia yake ni kulenga lenga. Olengo jogi kabisa. Hanno kari gi jiwuok mager mokalo. Yes. Wuok mager mokalo ahinya gi weche mag kaka Kanja ne oleng. Kaging'i wach mano ma Kalonzo wacho kanyo, wacho the spokesperson told us that they will send another invite. It is shocking that the IG and his team were not available for such an important meeting concerning the safety of Kenyans. Ne gin appointment. Jogi no kodhi opo apoya Kanja kanyo, ne gin appointment. Kasko yiso gi we do it another time. So gima duong' ni ne givoni they will do this every week. Nyaka Kanja wuogo koma wuok kodgi. Each and every week gibiro bedo ka giwuok oko. Wacho ni gibiro march. Gibiro march Friday ni bende giwuok oko gi maching motegno. Mar neno ni koro ratich gi giyudo. Ono wach mantiere kanyo. Diteno indi mano mar ariyo. Wacho kanyo ni snake bites spike amid drought crisis in Turkana. Jo Turkana gi to koro lit na yao. Yeah, because jo Turkana gi are really suffering. Gin gi kech, piny otuo, gionge pi kendo githagore. Kaeto thuondi be koro kakayogi. So nyiso ni thuondegi be manyo kuonde ma giyude pi. Ema miyo thuondegi be koro dhi e udi. To ma wach matek manade ni jothurwa. Jogi chama yiende bungu, wacho ni ging'weda gimoro amora ma giyudo manya ng'wedore kata ka en gima ichamo. Sani dhok bechgi yot. Kocha. Sana. Pati pani joga kobiro koni endi ginyalo survive maber. Ngine ka government nyalo daro jo Turkana, especially jok ma mantiere kuonde malich go. Kinyalo dargi to isogi other counties. Ngine sirikal nigi teko mar timo malo. Nyamani kamoro malo nitiere. Kiuto kata mana Kisumu County kabiro ka there's some land ma is just there, mabende ni mar piny owacho kata mar ng'ato. My just there doing nothing. Kao gitiketo gie kata mana camps. So you do this relief food. But kura problem mabende gin godo. Malo kwarwa, malopwa. Okadwa we lopwa. To kwana no gino kata mana jokano kadong bi nyiso ga pile ne yakoth chwe daruru. Budhie kuonde moting'ore. To gidar ng'ato pod ni mane lopwa. Gisonga serikali. Koro chieng' ma koro piyo tere nyando. Koko ywak. Koka serikali saidia mimi. Koro bedo matek. Na kila kitu hadi sufuria. Yote. Kuro yota ahinya. But aparo ni sirikal onego tim gimoro e gwenge ma ongoro okwako mondo wane kaka gin bende ginyalo timore nade. Ginyalo bedo lwasi moro makare. Nikech apani kuponi Turkana nyalo bedo reclaimed to ginyalo bedo koda ka gine maber ahinya. But kucho liet kuro reclamation no ema nyalo konyo. Yes.
Wano kanyoka community sako empowers drought hit pastoralist regions. Mano Meru kocha. Community sako koro ginyalo survive moko kuomgi koro survive mana through community circles. Yes. Koro ite mara dek. From Hope to Mama Fua. A graduate was. Mama moro kaendi mabende. Mae Kenya. Kae makoro iluongo ni Kenya. Mama mabende ne koro ne luoka. Koro sani endi koro to en jago mabende osomo nyowuoyo ne gobok mage. En gobok mage but tich manya timo onge. Oduogo mobedo Mama Fua. Iwacho ni Moi University graduate Gladys Jesang displays her certificates at her home in Kwanansi Trading Center in Uasin Gishu County. Koro en gi certificates osomo tich onge. Wach mar tich maonge ni kidwa ng'eyo ni adira ma Nyasaye en adira makende Kenya ka ni tich onge. Apani ni neno video moko ne samba mag kaka jarasha moro timore gi nyi Kenya. Mchoro monyisi ni tich onge Kenya ka. And ina na jika wuotho but tich onge. Lakini jama miri yawa. Ubede uru disciplined. Okay, Henry is against you. But self-discipline, dignity. Every person needs dignity mare. Gima no dhira. And respect for dignity. Don't just be loose. Di watch ni Henry ni jama cha no dhie one place. Tinya wacho ni that one place there is a problem. But remember ni jama cha ni wuotho nyake kanisa, chiro, supermarket, mon matiyo, mokti, makoko ya wamo nyathi school. You saw the videos? Actually it's embarrassing. Okobera hinya. But koso. But again I want you to koso should not lower you that much. Poverty. Team gima okune gore team. Yes, kit nyalo tiri gimoro. But kapo kiti manyalo kelo embarrassment. Kiki. Aneno ka government wacho ni nya kaune onda mungire mar chik. And should happen. Idhi kaune onda mungire mar chik. It should not take advantage of nyiriko record against their will. Some of them were married people. Ingini ketho marriage mar ng'ato, iketho ne kata ng'ato tich, samoro nying marach mimi and all that. Like so there is the hotel lady, the hotel manager lady. Ipani jogo nyalo chako yie nyako no tiku machalo kamano. Kaso there is this belief mantiere gania ni joma ne loka negi pesa moingo. Exactly. Koro ka gibiro kata everyone want to flock around them. Okay, jogo onge pesa en mana ni their currency ema nyalo bedo bi higher than ours. Ni koro koya gi 30,000 ne kocho biro go Kenya ka koloke pesa ma Kenya to koro en pesa maduong' moingo but gigi chalre manya mari. Anyway. It was really embarrassing for Kenyan ladies. Weche mago mag kedo koda ka kuong ka achiel koda ka gigo moko puodhi miyo yak mobedo tho kaendi ethanol kotenore koda ka biro koda ka en part of kuong ingredient mag kuong. Yes. Ethanol kanyo endi gwenge mag Baringo County. Ka jopinye modhi odonjo ne court ni osebedo ko uso ethanol. Osebedo ko uso ora no nyithindo makono. Moro ne Nyalenda Kisumu ka. Mama ni bede uso kuong. Ichich no uso dawa za kulevya. Kusoma dawa za kulevya. Dawa za kulevya. Koro polisi odhi mondo make. Then as out myself contain. Otedo to ng'eyo mana ji gi dirisha ne ng'eyo polisi gi dirisha ne oloro dot. So it tells you the Kenya kan tigi ko bakana ka jopoko timo. To bede bako mana dho kwang tek bede ber samoro no miya survive. But okunya survive forever. Kabisa. Pod nyaka nalone bro chopo nalone 40 chopo. To chopo. Ite mara ng'wen wakanyo Kitengela rally death. Family cries for justice after young father shot. 20 Vincent. Only 28 years old. Just 28 years old. Manga mako kano chaka ngima. Kano chako. Kaito koro ngima ne odhi kamano nikech weche go eko mag political differences madhi nyime pacho kaeri. Yes, wach marach ahinya. Number 1. Anyalo penjora to nya dwokora kenda. Bende kweth masefona gi babu gine gi jogi. Did they notice the police nigi bedo gi rally Kitengela? I want to say yes. Yes. Okinyal hold any political rally. Ka notify the police. No the whole rally makama. Yes. Chakresa makama nyaka sama kama purpose mare ma. Yes. It is just to inform
the security. Mondo kaniti protection magimiyo. In fact, it's now the government's duty now to protect jok madhi kanyo. Exactly. An asemi information adwa chako bago ng'anyo mara. And koro it's you to protect me. To kapo ne gitimo the notice, ne notify the police a time adwarore. Why did we experience this? So jomoko aneno kosechako dwaro mondo mi jatend augai mar obila Inspector General mar police ma pacho kae Douglas Kanjo Gwetao kaachiel kod Cabinet Secretary of Interior. But he's going home. He's soon retiring, so there's no need of him. Kate kodhi to kuru kata kodongi bija mate. Ka jomoko ywak kanyo, they should retire. They should. But retiring is not a problem. They should resign. I mean, ina no lili enzimo ketu ga marka you resign. So mara ke ng'ato wawatich. Onego bed ni ng'ani osendhi, osebedo squeezed, mowacho gimong'eyo kata nyaka mokia. Owacho te nyaka gimokia. Nikech ing'eni kowene ya o resign. Yes. Aito they resign. Jadi motho gi nyinge. Samoro ema nochiwo that order. Koro onego bed nobedo squeezed. Kabisa. My will feel the pain. Action, not just resign. Responsible. Ataparo ni death sentence onego bed reintroduced again. Ile by hanging. Yes. Bisa ni koro onego bed bedo hanged. Ka en magina. To in many kama kaka waneno kamera ni. Tap, watch ni rumo. The countries they still kata ka en beti. To kap to wacho rumo. The countries mapod team. Especially in nek minego go jowete kama. Ineno. You should not be mana shoot to kill mana president wacho. Aparo ni death sentence onego bedi. Bonge gimon gitie court process ne ya ideally But now say you need guilty and there's a proof that you are guilty. Proof no bokone go bene kawo kata mana 2 days. Apenji ka nego ng'ata tongo. Proof mana podi dwaro to na tonge. Onego bene ka beti to beti tap wach no rumo. Biro miyo kata mana kanja gene gi. Pachgi lokore. Tinde iwacho ni ng'ato nyalo bedo ni en gi tuo mar dangni mar paro. Koro ok otimo ka en sa otimo kotuo. Koro miyo onego bene ka 2 days podi dwa tim dangni podi tim nonro. Podi tim nonro. Makeni ibiro yudo kaka mitimo nonro samoro pesa moro en go samoro onge dangni mar paro. Ibiro golni gima gitimo ga marach ni they drag these cases a court. There are some serious cases moko ni ukani bedo drag the court. These cases bedo drag the court kaso chike binjo kanga ne bochako we thuolo gi bonde enoko owe thuolo enoko timo gigene ka kodwaro and whatever. These people even they do other crimes kendo oko kaka magintiere and whatever. Koro nitie joma be kokao kata mana bondo gini oko nego beni wenegi. Musuko UDA Act disapprove ni gini titimo. To konego bekara ni weyo jela. Nitie moko monego beni tire jela idhi bedo kuchi nyalo transform yourself. Yes. To nitie moko monego beni negeni on the spot. No. Ni joluoro nekne apenji. Ne an kinega. To ne meta kata kitimo na gik maricho to ne meta. Ncha neno kanyo. To an ka timo ni to ni koro ne an to koro ne chekno koro inya. Ncha neno kanyo ka jatelo mochung ne weche go koma gari to gino ngana commander county no what is Kilifi. No wacho kanyo ni sani gidhi kawo chik lwetgi mar shoot to kill. Ne jogo ma osebedo ka mecho gi thuon kendo nego ji. Nitiere gang moro wuka kono. They have this funny name. Giluongore gi nying moro kanyo. Gin ka nyaka godichieng' alanga. I mean, this is happening daytime kama CCTV. They don't care. Gin giromo kodi titongi makata gimitongi ne tonge. And they are doing this even to children. Kodi penjori maybe en a cult moro. But kapok odhi e cult Imbo nego bene osenegi cult no ji wuoye kosenegi. So no ka jotelo mokubwo koko to support them. Also support jenago they don't deserve to live. Wano kanyo ka Maraga condemns state over violence at Sifuna's meeting. Sifuna is taking it's taking a very good shape, political shape. Yes. A bit modified. Sani ngeni koro. Ano kaber malicho. Sifuna biro. So Maraga wuok mager, okwero ba tena dir makere ne okomor mondo mi tulu bedi e kinde gedi mago mag siasa. And therefore nego beni obila okete garita kwe moromo. Yes. Pinyo wacho.
And right mar japiny and right mar jasiasa mondo mi hold rally to talk to people and all that. So nego beni piny owacho ng'iyo ni to ere kaka jogi yudo security moromo. Wachno wasewuoye moromo. And any choice. Okay, kata ratiro mar japiny. It's a choice. Action koro nego timre. Yeah, and it's a choice mar japiny mar dhi kata mar koso dhi kama rally time. It's not a right ni nyaka dhi. En a choice. So en a story achiel no odhi nyaka ite mar abich temo to new position few must IG Kanja Snabs meeting. Ite mar auchiel. James Orengo, man of all seasons in Kenya's ever-shifting political winds. Embene ndiye Kitengela. Yes. So ingero Orengo. Kwetu mobalo gi ODM. Yeah, Orengo has been seen. To ng'at mok dwaro weche mag President William Ruto. Kabisa. Mato ne eto ne nosenyiso ayanga kata ndalo mane Raila pod ngima. Orengo nosenyiso chung' mare motegno. Penjo ma penjora. Jomage madwa nochop the legacy, awinjo ni to chopo legacy mar Raila. Mane ko jo ODM onge kada penjogi. Jomage ma kweth mane madwa maneno ni gini magidwa chopo legacy mar Raila. Is it kweth mag Mbadi, Wanga, Buru, the other people ko sen kweth Masifuna, Orengo, Babu Geni. Now, king'iyo gini matut, ng'ato claim ni mae gima ne Raila dwaro. Ng'ato claim ni mae gima ne Raila dwaro. Ng'ato claim king'iyo weche mane Raila wacho, like I remember weche mane Raila wacho ma just few months kaito Raila nindo. There was a question, Chimo Raila no penjo a question mano create serious debate here in Kenya. Ni ng'amo wacho ni ODM ok bi chungo ng'ato 2027. There was a question, Raila no chiwo that question. To ng'ato nosebuko ni gin gidwaro position ma deputy. Exactly. To Raila no wacho niya, un muwacho ni Raila bro nigi bro ODM bro riwore gi piny owacho 2027. Ng'amo nyiso ODM to ok dhi chungo ng'ato. That was the question man Raila wacho. Raila wuone mano wacho. King'iyo the last moments mag Raila, weche man Raila wacho weche go mag siasa mag Raila kanyo. I remember there was also a time man Raila no wacho maber niya pok ne giketo ne ODM nokoweyo bedo ODM oriwore gi UDA gibedo gimoro achiel makoro giriwore ni koro gin ne piny owacho. Raila said they are not in government, they are just no kila kwe e kinde gi Ruto. ODM no yeye tiyo gi government kanyakla to bring that peace and all that. Now kwe no sebedo nyiso ni ODM pod ODM UDA bende en UDA ok giriwore gi piny owacho. So according to me kaka nene, I don't know, maybe Sifuna Geni are very right. According to waka Raila ni wuoyo the last minute. Anyway, ngato claim ni ene ma. Ngato claim ni Raila no wewa e piny owacho. Kanyo mene Raila wewa. Jogi bende claim ni Raila no ko wewa kanyo. So now we don't know. Koro winya ni gima Ruko wacho ka. Jo lek ka be nitiere kanyo. Lek be nitie. Ruko wuoyo kaendi. Kane ni wacho ni ya deputy position is Kindiki's for keeps. Yeah. Mano okowuok kaka CS. Kaka CS. Kaka koro wuoyo kaka Jamount Kenya. Kaka Jamount Kenya. Ineno. So mano mimi poda dok ni wach mari Rigathi Gachagua. There was a time mano nyolo wuoyo kaka Rigathi Gachagua. Yes. Gi kaka deputy president. Iwinjo. Kiwinjo ko wacho ni Kenyans will, mano wuoyo ne jo Kenya. To kinyi Mount Kenya wuoyo kaka Jamount Kenya. Ok ni koreto wada penalize ni kichugo kono position mano hold. It's not about the position. So Ruku here is also talking like Jamount Kenya. So Jamount Kenya gima timore kae ni jo ODM wacho ni winjruok gima gidhi bedo godo gi Ker Ruto. Gibro dwaro position mar DP. To Jamount Kenya bende wacho kanyo malongo ni ok nyalre. Mano margi, mano is preserved. Mano margi, be chalgi. Actually Jamount Kenya moseng'eyo position gi e government sani. Gini gi maka ng'ato dwa mulo kanyo to dhi mana wegi awelo. Dhi mana wegi elo. So mano ni kanyo maybe jowinjo nyalo miyo wa pache gi wachno. But again, I don't know Luolanda. Aseyo jaluo ahinya. Samiseyo jaluo no en rimbe jaluo imbe chakiseri seri. Koro jaluo maseyo. Jaluo ma jasiasa mane position as we speak. Ineno. Yes. Machiwoga yo monego ji olo. Iseyo jotelo. Good. In other words, Kaluo. Yes. Ineno sana. First gibago wa to. Gibago kabisa. Gibago jopiny. Ineno Brenda. Sani onego beni jaluo nane.
Kichwangi maber ni ODM pek ni mare en tiluo land ka gi Mombasa. Mabende obiro lose grip mare gi Mombasa koch. Sani nego beni jaluo na ni no keto rum mar jaluo. Yes. Rum moro wanano ka no biro gine kaendi. Rum moro ne no kelo siara resort ka. Sani onego beni jaluo ok ja ODM. Ok ja ODM jaluo. Jaluo whether obedo proposed gi ja ODM, whether obedo sponsored gi ja ODM kata ja kanye, te waneno Uganda luo te, kotuko wach ni wadhi bedo go Uganda luo Roma, ino kaka ne timo en cultural kose, mane timo ne Migori chenlo nang'o? There's something mar joluo mane timore Migori kae. Mane timore Migori mar joluo. Bar joluo. Ne en romo nego moting'o jotelo duto kowuok e gwenge ko mag luo, whether in a faction mare mar politics. So I would also love to see ka Uganda luo gi sama koro siasa koro tiedore ni to gi pogruok nitiere ni. I would love to see ko Uganda luo ma jotelo luongo romo mar jaluo. Jaluo nane tibedo piny koro kanyo ok wang'e ni Owalo en ng'at ma support ga Ruto koro dwaro presidency. Onyango lo en ng'ama bende dwaro presidency. Iluongo jaluo, iwinjo? Tibedo gi jaluo pendo, jaluo wuoyo e dwol achiel kaka jaluo. Actually joma timo ga gino e Kenya ka Muslim ga Mount Kenya. It's my first time I know ka Mount Kenya pogore, but Mount Kenya wero ga wuoyo e dwol achiel kipimo kinde machien. To gi jaluo nani, problem ma jaluo nani grigo. Bende wang'eyo mar bedo kamora dine achiel. Ting'eni ka ubedo gi pogruok matin e paro to miyo choko ji bende nyalo bedo kaendi. Nyalo bedo matek to bende nyalo bedo mayom nikech kusechokoru to udwaro gimoro achiel to koro jot nyalo bedo kanyakla to wach ni ng'ane koro gini wadwaro. Kanyo ibiro winjo ni kod luongo romo to ing'iyo ni ng'ama oluongo romo ni mano ok wadhiye. Mano ok wadhiye. Iwinjo gi Raila. But onego bed ni sani jaluo moro amora iluongo romo mar jaluo. Ok bena ja ODM kata bena ja UDA ta jaluo. To jaluo biro ka to wago mbaka kaka jaluo to wacho niya kata ka wayiere wadhi support President William Ruto to wadhi kako Uganda luo to demands magwa gin ma. To kwa wacho ni wadwaro presidency to wadwaro wuok kako Uganda luo ti wacho niya ka wan gi Liudo Walo, wan gi Onyango Lo, wan gi Babu Owino, ineno kata gi jok manyalo nyiso interest margi mar e position mano mar ker. To wacho ni yawa koro jaluo goyo kogno jaluo wadgi to wacho ni Babu kwaneno Babu pod tin to en gi force keto question mark dipone Babu ni wi nyalo rokni muchikre komboto ma power mere keto question kanyo ibiro Walo no tiyo gi President William Ruto mano wayo kendo dwaro gini dipone en tokang'o is up to what. Onyango Lo bidwaro gini ineno korego gi kogno kasto wacho niya wan kako Uganda luo koro wasidho Onyango Lo for example, wasidho Walo, wasidho ng'ane, wasidho Babu kaka ng'at madhi chung e koma presidency. It's not about a political party. Wadwaro giwa kaka jaluo, wadwaro giwa mokwongo kech en about us first. Koro wan wagolo Babu dhi for presidency. And such moment makoro wagolo Babu kaka Babu. We don't care about the political party ma Babu biro godo. Ineno. To wacho ni Babu we are fronting you and inemedhi kata Walo wa fronti inemedhi to wagone Walo Babu ng'ata chande kura kaka jaluo mokwongo to wamanyo support mag other people. To kwa wacho ni Babu nigi UDA. Endi obiro gi kecha chama mar dial magonge. To wawe jowa to jok moko biro ka opposition to wan pod wadong' Pod wang'icha. But bende mago ok bitimore nikech ang'o ka koro nyaka gimomiyo ne kura kanonindo pogi nyisowa nyaka sani. Ite mar abiriyo wan kanyo gi the Sifuna factor, moment or movement. Both. Moment or movement. Is it a moment for Sifuna or a movement for Sifuna? It's both. How? This is the moment he should move and he's doing it. It's both. Gini nyalo bedo moment for Sifuna according to decision modi make Tokma. Yes, baby. Sani to any moment na en. Lakini nyalo bedo movement according to
decision modhi make. Sani bende is also moving nikech he is pulling ground. Kako dwa dhi kode mbele kaeri will determine Sifuna mbele kaeri. Sifuna nyabiro magalagala jawinyo na janeno na nyabiro magalagala mbele kaeri. Okonya biro, osebiro. No se na biro. Actually osebiro. Sifuna osebiro magalagala. So mbele kaeri the people must Sifuna dhitiyo godo will make him or break him. Mana kaka nation no wacho. It's high time. Mondo me jok matindo change their political narrative mondo me hear the young people. The madongo dio iwe koro. Yes, so ipantu ya wacho kaindi kacha konvuria bende koro to wacho ni court in Kiambu political crossfire. Negi bedo kanyo gi ywaruok nyoro. I saw it. Cabinet Secretary Soipan Tuya Mano Cabinet for Defense and Salim Mvuria's post yesterday found themselves caught in the crossfire of local politics during the groundbreaking ceremony for the construction of Thika Stadium in Kiambu County. Given the ragia was CS, Ogenya the anywhere, more Vikelo which will come politics. Magi CS Ariote, but maybe you don't reckon which will come Agasiasa Matamati Mangani Diro watch Konitongani Diro Kocha. Mano CS tu ya kachelo koraka Salim Mvurya Timore Kanyonyoro. Benon Kanyogi aviation workers strike disrupt flights at JKIA. Mano no asewacho kanyo weche go koma wuodhe no bedo gi ng'ikruok mapeka. Kite mano chiko an kanyo gilendo mopogore. Mara para Mbadi petitioners reject CS Mbadi's bid to lift infrastructure fund court orders. Kiere jomoko ariyo kano donjo ne Mbadi. Yes. Ka gidwaro kanyo ni mondo mi court ostope wacho omenda moro kanyo romo 5 trillion. Ano omenda no mar National Infrastructure Fund. Yes, then I have wengi chwalwa ngur margi e doho. Akini mayo omenda mano ningo beni pinyo wacho ne ntie gowi moro ma pinyo wacho dwa olo from local market. I think it's the same omenda. Pinyo wacho is planning to all omenda moro from the local market. Magiro timo godo cheno mopogore mag dongruok. So jo Kenya mokari or reject mano. Ongi Kenyans will suffer road deal in Safaricom shares sale. Nyoro says. MP Lili Nyoro. By the way, you see, ingeni Lili Nyoro kanano wachmandi Lili Nyoro kuwe with Safaricom. You remember there was a time mane pin lit kai ni Safaricom e Yes. Endi kiki okbir ga ibira nono. Okabe biro yudo ka nitire hint moro mosegolno. Nyaka yud ka mach no sekudhiro kata koro omono tho. To chuk moro nyaka yudi ma chiemo ne chier mach machak mach liel. So Lili Nyoro is claiming ni wasom kanyo even with the conclusion of public hearings on the government's partial sale of Safaricom shares, Kieru MP Lili Nyoro insists that the sale must be halted immediately and advertised internationally. Yesterday, Nyoro claimed there was ulterior motives in the sale of shares. Remember, okay, pinyo wacho ne dwa sell kata dwa uso shares magin gore kambino mar Safaricom. Watch ni njo sedundore pacho ka mana neno kano watch ni the public no say ye kode, and I think ni there was go ahead. Though Lili Nyoro complain yes. Ni weche moko ni ye kanyo. Issue mag Safaricom. M-Pesa transactions. Yes. Ato gimoro nego gigolie. When you are sending money, it should be free. To the charge mana with the withdrawal. But can the sales mabende timo, I mean the shares mabende uweka initial kagimira osge. Mana kaka wachi biro yudo kanyende ni malingling mosewuok ne. Adiera to ne to jomoko nikech kosefwenye to kinyal yie mayot ahinya. Okay, mano ni kanyo. From paper to digital, assessment unveiled. Mano weche go mag somo. Aneno education cabinet secretary Julius Ogamba kani kanyo gi CEO David Njegere. Mano enga CEO mar NEC. Yes. NEC says the system will reinforce the integrity of examinations to support the transition. The government plans to connect every school to the internet
So what move? Why don't you a digital world? This does not help education at all. Henry, does not. Why? It will not. Henry Pinmasani Gimama is digital. Why nonsense? Maybe useless. Reason mara enia. Why would I equip a school, a kit internet and everything, to gadget matiuno onge? 1, 2, ngamadi puonjo this nyitendo giendi. Or is not knowledgeable. Or in cases nitiri mantie. I want to believe so. But this CBC thing. Our teachers are not illiterate when it comes to technology. True. But there are things masa moroma pone manyaka puonjege. When the CBC was beginning, ngeno chakora gitu some program. CBC is. Yes. I don't know what to say. Asham. Yes. This CBC thing. Wrong with that CBC thing. So no chakora gitu some program. More there to some koki dogilo okay CBC. It was to some program. And remember, ni ichako gini ni kajok monego beni the implementers maginjo puonj were not trained, so they were going for retooling. Kagino sechakore already in the system. So kokitero gi retooling. That one tells you there is something wrong somewhere in education. Na matuma poda bire wach mano magini will never work. Idwa kero nyathini gigi, to nyathini is being sent home for school fees. Why don't we make school education to be free? Right from primary, secondary to mondo koro kataka koro initiate gigi endi. To nyathi onge ge paro mondo ke samo maybe the point a crucial unit to nyathini onge riembe ne school fees. Jo Kenya not amorego ne Raila kura 2022 Raila no promise. Who tells you he would have done that? Education. Who tells you he would have done that? Maybe me a chance do neno. Saninde wan gi free education. Enana gigi endi. Okoni ng'anto nyalo temo ingo wadgi. Enane kwa yudo position to watemo ndo watem kar monyalo temo. But you know this digital thing ango ginigi. Magi should be the last priority. According to me, I think it is a good move. It is, yes. But it should be a last priority. Kawa sekete education obed ba free. Ipana ngomiri amona nyithindo gi koreka. School fee. Not school fees. It's lunch. Lunch fee. It's not the school fees. Yeah. It's lunch fee. So ita nyathini mondo kik som nikech yani ichulo nyathini nyaka gi chiemo ni nyaka uchiem. Yes. Onego chiemo mondo som nikech chiemo to bende pachi ukati maber. To iriembo nyathini ok ochulo pes chiemo, koro itame somo nikech ok odwa chiemo kata ok oyudo pesa mondo chiemo go. Yes. Koro you deny the person mondo kik so. In other words, a lot need to be done in sector mar somo. Sector mar somo to pod ni ok ni maber as per now. So the government temo kar nyalogi maybe giparo ni ka gikelo chenro mag lony manyasani skunde wasani gi move from analog to digital, skunde to be equipped with electricity and whatever and ICT hubs maybe. Kawa example Kisumu County, I mean Kisumu Central. Kisumu Central. Negi how many schools? Negi biro ka 60 around 63 61. Ineno. Manitire mara well built. Maonge gimetimo malich. Maybe renovation mar range minyalo wichi. Iwe neno. Mane giminyalo timo some of the schools kata classrooms. But one rural areas man over 200 schools madwaro gedo bende ma proper. Yes. You get the point? Now, what is the CDF? What is the CDF? Maybe okay, billions of shillings, 200 plus. Maybe Kisumu Kaidi Central. Maybe 100 plus. Maybe what is it doing? Cook poga job. I'm sorry to say that. Kisumu Central. They should be telling us neto pesa gigite monade. Mane momeyo watime benchmarking ginidi nyoro. This is the person mano wacho niya. Day school siso men on only 500 manechula. So do we be other MPs wacho ni dinyoro no se kwalo pesa cho nalo mane ni jatelo. Ginda kama se mono kwalo. Sani don't wanda not wanda who atani is atani not in the budget. Is the chair mar budget committee. Why is he not stealing ko ponen kwalo no mondo embo de oger godo tur kata oger godo lula. Okay. So where gi weche moko mar niya nika koso se wuok to blame games niya mara Brenda mano korane mondo atem kama onega tinga msalapa akaenda. So Luo leaders are doing nothing to their people. Seche ma joka kwalo gin gimoro wangeni gone utotamenyana nao. Iki gimora timo sani. Watacha kumanyo Luo leaders one
by one to gibiro kato ng'ato lero nwa gimo setimo lero ne jopiny olero ne jopiny gimo setimo they will only come for political shows but kidwa scrutinize any my simo kama obro timini I know them. These are people ma we are kanye magi draw a line to koro draw ni line maber idwa nyise ne yudo milion 2 milion 2 na ine tema ngoler na japiny ka milion 2 tiyo gibro mana tedi obro chako timo nini onge gima bro nyisi but duoke ne ya ni en to tam koso one time nyasache mano to tam to waduoko mano to bro duoki very fast. So this digital thing should be a last priority. Onego benwa bedo gi free education from primary to malakuchi chande. Ano kanaka 1.2 million number of digital devices including tablets and laptops that were distributed to public primary school under the digital literacy program in 2016. Gige nanika. Zilinda waki by the way. Koro kama gi membe chaki piyo nege deka. Koro sani to gidhiti. Koro idwa ni mondo nyathino dhi opuonjre gini, to nyathino to ranyo japuonj riembe ne lunch ok riembe ne school fees. The government dongo sechule school fees. Ai ti riembe ne lunch. Okoyot. Ite mara paro kod ariyo. USA says Kenya free to decide as court suspends 322 billion health pact. Wechruok manyicha oket kanyo kind piny Kenya gi piny Amerika e weche mag siro chenro gwen mag thieth. Koro piny Kenya gi piny USA biro dhi nyime deal madhi muonyo kanyo mena maromo billion 322 between two countries. But remember ni do pod ochunge? Yes. Do ne pod ochungo winjruogno endi en atar mache. Koro kaka nyo yiere po gi baro wachge. Biro bedo kanyo maber kopono yiere. But who suffers? Yes. Naivasha, Mahiu flood victims get plots, tenant miss house. So kuonde moko flood already nitiere. While kuonde moko kech gi oro motuo nego jopiny. Wano kanyo ka KW as Rangers deny claims of fisherman arrest abduction. Brian Odhiambo cha. Case pod dhi nyime. From January 2025 up to date man, from January last year, so it's over 1 year now. Nyakane yuri Brian Odhiambo waiting in fact actually poko yude kurwake katongima katentiere poko yude. I remember the story very well. Ite mara par kod adek. Akit kono shortage linked to donor cards raising sex risk fears. So raboyunga no. Ne uru ka kuritoru onok sani mano wach man kanyo ite mar adek. Ite mara par kod adek. Koro Aloji Panoran no wacho weche mometa ahinya. So inyalo winjo thum Aloji Panoran mondo iwinyane gima no wache kanyendi. So pedi pedago kuging'eyo. Aneno ka briefings moko ne bate kanyo Kericho children's home seek support. Okay, mago kuonde ma ok nyalo fans nitiere kanyo endi. To free cancer surgeries offers hope mane gweng'o ma Kilifi. Yes. Murang'a Kang'ata holds jobs to meet cap. Murang'a county government has temporarily frozen recruitment to comply with the high court ruling. Okay, so Irungu Kang'ata has been doing so well in terms of collections, revenue collection. Yes. Gin gi Wangamati. I to ng'ato pod oketo waka head gi zoning. Ng'ato oketo waka 1 term 2 term. To jomoko to are busy making their countries or their counties mondo obed maber. Actually, so many leaders now giweyo tije gi ma onego gitim gigo siasa mag 1 term and 2 term. Mana dira makende. So penjiri kendi kuma intiere janeno mar relative nito. Is your leader really working? So podogo to term 1 term. Mage mako wachi to ni endi nitide wanene no kwa biyiere. So what? If you don't elect me, so what? Man will never stop my life. So but you have to be told the truth mondinge maber ne mae kako nego benigi ni bedo. So igene kwa nyabu korene ya ng'ata die ng'ato timo revenue collection mar maber ma proper ma o channel meyor kaka gik moko timore ng'ato loso constituency ne ineno tibiro ne constituency moro samoro tin in terms of kata mana population ineno. So ite mana par kod ang'wen ga par kod aboro an kanyo gi pach jo ndiko gi pach jo somo katun kanyo. Ng'ato wacho kae ndi Jahira ne wacho kae why women are not to blame for male loneliness epidemic. You can't blame women.
Why? Why do you want to blame them? How are they responsible for men being lonely? Mumata no wacho nango kanyo. How are women responsible for men being lonely? Go to men. Hey, mondo kik ibed lonely. Inti tema ngo mi da bedo single. Okay. So men are lonely. No can kata where any men are lonely. You need to know, be brother's keeper. You need to know is he lonely or not. In recent years, headlines have warned of a growing male loneliness epidemic. What? So men are very lonely. Jani to end in no, I'm mean lonely. Baba hoye, mko lonely. Poleni sana, but you cannot blame us as women because you cannot just blame. Bisi ujokajo manyiri, kata jo mene. You actually they also need men. And kata mana utre magtuchi gindi gibe giwacho ga mang'eny wase stories wase so. Yeah. They need men. But if a man decides to be lonely, so it's normal. And actually the number is increasing. So it's normal. The number of lonely men is increasing. That one is normal. That's your choice. Now you can't blame women. Then when women needs men, so it's now a big deal. Monego bene lando. Why give us an appetizer? We demand the real food. 420 billion. COG, Council of Governors. Council of Governors, Doroka real food. Yeah, it's the 420 billion. Money go bene me ogangoa. Governors. You pay governors. But you look omegi maten. Egima ge wagoka. Egima ge wagoka. Emi ogima na appetizer stop me real food. Manakaka. Anyway, wawege wajodi no. Itewara par koda beach penjo maduong' penjo kanyo kawuono ni should Sakaja cede key county government roles. Should Sakaja cede key county government roles? Yes. Ma watch Nairobi County. Njo wano kanyo ka governor ma Nairobi County Migosi Johnson Sakaja. Osebedo ka chiwo some key county roles to the government. Yeah. So maybe okay, is the question. Sakaja cede key county government. Oh, wiene will ni wamenika Sifuna. Sifuna ni pacha manadeni kumbe ni Sakaja. So sisi ni Sifuna. Mano gimanitiere. Kingato miskuota ne support Sifuna no. So do you support this? Okay, key county government roles okete lwet government. Mamalo. Sometimes nyalo chuni. Katicho tame to tim. Not ticho tami. Otame. Not ticho tami. You see, sometimes iye yene ya maohinga or nyalo mara kunyali ya tim gima kama. You get that point? Okay. Yes. According to me, Timo Mae, buro manamini Sakaja ovalu ja pinye county ma Nairobi. Samoro seneno, mane mimi wacho ni gino tame. Samoro no ka gino konyal. So maybe kete lwet government. Kanyalo konyo. No kata mana these hospitals. I don't see the need of keroseptal. Elwet pinyo wacho ma counties. To kidhi to kata mana Panadol onge. Wach ma rach kabisa. Ncha waneno kanyo kiwacho ni osiptende mag piny owacho kidhiye to sha dhi mos. Kendo system is very down. Inyalo dhi kata ndalo adek kapok system nini. To register michulo pesa to en very fast. To nikidhi register michulo pesa is everything is okay. To kidhi osiptende mag ji giwegi medo nyalo tap ni to kawo mana minutes. To system koro ok ni down. System koro tiyo. Kodi penjo system mar government gi magi endi opog koso wifi gi. A very big question. Kanga to tiyo gi kalane to ngato tiyo gi machielo cha. Yes, speed gi nyalo bedo nopogore. Yes. But koro kalane is too fast. Kasto koro machielo cha is too slow. But gima duone gin gi wifi do. Also for cancer patients. Yes. This thing is frustrating. Kaluwore ni cancer patients suffer kokata kendo sani tuo machando jenye to no ikomar cancer. Then idhi hospital kasi dwa kawo ndalo turi kapok otimni thieth moro amora nikech pod system pok okwanyi. Ni lweti pod ok nini. The same lweti mani itiyogo no is the same lweti makoro system ok nya kwanyo. Lakini kiwuok kanyo midhi hospital mar private very fast. So we don't know what is really happening. Someone should tell us ni ang'o matimore. Wan kanyo eite mar parkoda buchiel. Wajimano mar Edwin Sifuna ni kanyo. Nitie kanyo endi. Mago pach ndiko gi pach jo somo ang ni somo. But amor gi manyadende Lili ni wacho. Yes. We aren't poor. Resources, misuse and plunder the bane of Kenya. Yes. Kenya ka is not poor. Gima wacho nano ka nani bawache Maraga ni there are ghost projects
ma jotelo giwuoka ni kiny ka kiny yudo mana ni project moro isidho project moro million kiadi, then kaka nosidhe no gimoro amora kwa iparo nade kwanyalo bedo gi ministers wabiro pa region wanyalo bedo gi ministers wan regions aboro wanyalo bedo mana gi ministers 16 kende, just 16 two per region to make sure ni kaya ni Nyanza teka ji ariyo kori poge either Kisii Nyamira nigi margi koro Luoland kaendi bende miyo moro ai kamano then wabiro gi PSS kata mana bedo ariyo. Aparo ni number 1 waseduoko the number of employees moko mang'eny ma ke ministry asango gene waseduoko piny pesa cha dhitiyo ne japiny. To an pacha kaka Henry onego bed ni sirikal focus on 3 things. 1 is health, 2 agriculture, 3 education. These 3 things bwana kiloso pacho ka tikonyo japiny. Adwa nyisi ni ka piny chiek macham nitiere ma dhano chieng' onge ng'ama dhi kwalo chiemb ng'ato, mano security shield. Seche ma ng'ato nigi pesa ne ma agriculture cha kotimo pur mare to odhi otero pesa ne cha ndi product mare puodho to miye yuto. Onge ng'ama biro monjo Henry nikech wakala TV dwe rumo koro paro ni Henry nigi pesa. Security is now guaranteed nikech ang'o ng'acha boyudo pesa ne from the little monyalo timo. But nikech mano onge ma ji are resorting to kwalo. Ka health nitiere ma ng'ato nyalo yudo thieth malong'o onge ng'ama nyalo feeling ane gini ok dwarwa. So 3 things: education, health and agriculture. These are the backbone mago ma Kenya kama onego bed ni ng'iyo. Modongi will take care of themselves. To ma idwa ke ang'o Ukambani has lagged behind for too long. There is need to change its political economic fortunes. Mano Kalonzo. You see? Koro sani ng'ato dak wache niya, he's now talking like opposition leader. He's talking like Kalonzo Majam Kamba. Okay. Huyo kaka Kalonzo Majam Kamba. Everyone waro mana mari. Magu Kambani is lagging behind. Too much. Which go mag politics and economic. But so who is doing this? Who is lagging that? Odo ni mag dongruok ok chopo Kambani. Yes. And koro ogo matek mondo dongruoge bedo ochopne gi kaka jo oganda mawuok Ukambani. Ineno koro mano wuoyo kaka Mkamba ok owuo ne oganda jo Kenya. Owuoyo also as a politician because onyalo tiyo gi mano bende e racho piny owacho mar Kenya Kwanza mondo bien bende mabiro dwaro mondo mi obed ker ayudo godo votes. But opigania ka jo Kenya Ukambani. That is so onge ng'ama tribalistic malo jawargi. Okay, what is I think the devil is in the detail in this year's budget policy statement. Man upon people's opinion. It's a budget here is on the Mara Auchel. Kawaloko kanyo ega ikomenda. Okay, but ikomenda. Koro mano benangi ka okanyo mundo misom kanyo ko. By the way, iga onego chakre karano. Iga chakre gadi. We have financial year and then we have the normal year mawang'eyo. Tarik achiel dwe mar achiel. Every year wachako higa manyien. Financial year rumo every June. From July wachako another year. But apani there should be a liberty mar ne ng'ato sa obed gi ike wuon. And ika wuon nego chakre that day mane onyuolano should be mano higa manyien. Okay. Mok di ng'ato chunwa gi ike mondo wabed e ike. So mar government obeda mar government mar niya financial year chakore ka tarik achiel mar abiriyo. But higa onego lokre the moment ma ng'acho loko ike. That is new year. That's new year for you when you celebrate your birthday. Mano according to Henry watenga ng'ato nigi odiochienge moloke higa. To ni celebrate to no odiochieng' achiel jo the flock kanisa ni wadhi yawo new year. Wadhi chako new year, wadhi celebrate new year. To Christmas we celebrate Henry. Unfortunately I don't. I'm the worst person in Kenya kaimada or value these celebrations. Pok ng'ato miyaga reason monego bed as a celebrate God Christmas. But there is a reason why people celebrate Christmas. They say that's the day reason why people are not people. The Christ was born. You see,
You've made it right. People, I'm not people. An Henry Kamaindi. No one has told me the best reason why you benasa acquire those people. So who should tell you this reason? Because I know you like the reason. No, it's there. Joma ita mo nyalo gomo da celebrate. Eh. Haya. Okay, wadhi kanyo itemara paro kod chiko. Yes. An kanyo gi counties, mago matimore counties mopogore. Ano kanyo Emburu breathes again. The mountain hisses out steam and wildlife roams. Koro ber moko nitiere kanyo. Nitiere kanyo na gweng' mag Nakuru County. County ma Nakuru. Yes. Ano kama ne story momako kanyo. Ka waduogo Wajir County, Somali national with a forged ID card arrested. Koro nogira ela ne wache ka endi gi nyawadwa Masi Ogweno, jafwambo Masi Ogweno. Yes. Wach mano mar yie ni koro every person nyalo donjo to nyalo wuok. Ni wan gi wacho gi kilo nang'oa trade ties moko ni kindwa gi piny makama endi, so you are free, one give free visa. Nalo moko nitie chien kae, Ker no promise so many free visas. I don't know which country, between which country and which country. Kenya and I don't know which country, but there will be the free whatever. Ibro mana donjo to. So the moment mwasechako keto this free visa, iketo our lives at risk. Kabisa. Very true. Aito DPP bid opposes fresh bid by YT to lower bail terms. Nyalo paro kanyinde omenda mabende nogoye godo. Kore idwani mondo ndosne yawa. To koto dage. Kodo dage. Hey. For 12 years, I no bedo 12 years in prison. Hey. Ana para ne nitie age makase gige. To ginitie mwandu makase loso whether na yudo game maber kota marach. I would rather go to jail tawagi ne nyithindo ochamgi. I tell you. You support where in the jail? No, mana wacho korka ko. Mana korka ko. Nitie mwandu makase loso. Kana yudo gi yo marach. To inyalo tweya. Kadagi surrender gi. I better go to jail mondo nyithindo obi enjoy gi. Than 588 million. Hey. Oh, mano is just part of it. Yeah. Mano road construction tender. Yeah. So Migosi Ferdinand Waititu was the former governor Makiambu County. Former governor Makiambu County. No make kanyo wicho be koma mibadi. Ma achiel kuom jatelo mabanga koro ipo mane no ko bedo prosecuted e wicho. Ana no ka jotelo mang'eny ma wicho mibadi but an no na koka case go there kama but at least this is my first. Not my first, I know ni maybe can reflect na bera nyayudo but ma nyalo paro vividly kabisa. Why is Henry Koske, Henry Rotich? Yes. By the way, Henry Rotich, this years for Aurora and Kimore. Mago ne scandals madonge pacho kae rie wicho be koma mibadhi e kinde Kero Uhuru Muigai Kenyatta. Because we are the one wirwath. We can decide to wear. Okay. Eldoret kocha mano Wasindishu County wangi murder suspect ask court for freedom on lenient terms to reunite with children. Maigi mane Henry wacho. So he's a murder suspect. Kata kama wale mondo wetu ulo mondo dio onenye pinde. Orure familia mare. But still modern suspect poko bedo. Aparo ne kata ka poko pono subiro confirmed. To kama wache mano mar death sentence. Onego beni miye tuoro tiluogi familia ne mogi kunso jolala wa. Ato kore adhi kuma chune onego beni be. Koro wo kod gimogi. Timbe maricho koro mi siem nyithindi. Do uno kate kore atho kiku yudwe timbe maricho. Kiku yudwe timbe maricho. Un kiku berada no bed jogo mabeyo. Ana setting musalaba no koro to adhi kuma nego beni jidhiye. Ng'ane no wuoyo gi wuode. Is it Isaac? Was Abraham? Isaac. You would Isaac na Jacobo gi Esau. Jacobo gi Esau. Esau. To onyiso wuode ni maybe I get to reflect. Wacho ni ato kore ya chomo kuma adhi manyiso ni kuma jidhiye. Tadwa ni mondi bed kade chuo. Chung kade chuo. You get that? Inyalo paro mamaila no? Mano nitie koro wuogi nyithini nikech oneno ka ike mag bede piny ni koro rumo. Mane kuma ne ogwedhe ng'ato to ng'ato bedo ka. Yes. Koro ike mar bede piny ni koro rumo. To wuogi nyithindo nyise ni anto koro achomo kuma ji duto te biro dhiyoe. Adwa ni mondo ibed motegno kinyiso ni nang'oa
in dichuo. Yes. So kata mana jagoni kapok ogoye bunde kata kapok orege to wach nyithinda ate kora chomo kama irege ji moka na duogi omiyo kik ubed jokuoge. Wan kanyo go Oboke ma balang', Nitiere kanyo. weche go mag skul ni toke kuondego. Ing'iyo kanyo, ang' inyalo kawo janenona mondo mi isom kanyo. Kaeto wan dhi nyaka e page mar 31. Page mar 31 wan kanyo gi horticulture exporters eye new market after EU tightens rules. Nago weche go eko mag chike already. weche go eko mag horticulture cha pith marang'o? Mahua koso? Yes. Doen maua? Yes. Koso floriculture maua? Floriculture maua. Floriculture maua? Horticulture gigin pith marang'o? Mano ni kanya. Ano ka Agriculture and Food Authority Director General Bruno Linyiru moket picha ne kanyo. Weche mag crop production. Crop production, yes. yes. Horticulture. So floriculture ni ene agriculture pith mar rech. Mag rech. Piny kanyo wan gi students face KCSE result cancellation after alleged cheating. Gidhi frustrate nyathini for nothing side. A secondary school in Murang'a is experiencing the effect of the examination cancellation as 22 candidates are yet to receive their last year's KCSE result. So nitiere skunde moko mancha result gi obedo withheld. No mark gin pok yudo result nyaka sani. Why up to now? Donge chalo ka gima ne gin gi weche moko mag cheating and all that. To kono nego bende ni gisitieko mano chon mane giwe nyithindo gi. Penjo mara maduong'. In next year's exam, next year, 2027, will be the last the year ma idhi time penj ma last. Aneno ko Oboke manyoro nowacho gimoro kanyo ni nyithindo go mabiro timo penj jo form 3 sani madhi timo penj last year. Gin gionge chance moro ne gibiro nuoyo. Madhi timo penj next year. Chance moro ne gidhi nuoyo onge. Onge, mara dear. So if you cancel somebody's exam, bro bedo matek. So joma dhi timo penj next year, iki time jatuwa time so matek. Chakuru chon. Kaso an kanyo ndiko daka government projects 370 billion in revenue from Lokichar oil field. Nago weche go eko mag ohala. Mag ohala. Yes. Wan kanyo gi stock exchange mane ite mar 33. Kidhi ite mar 34 wan gi weche go eko ma timore pinje ma oko. AI safety fears looms as leaders meet in India for global summit. Romo nitiere kanyo bedo samath man tire piny nendi mar India. Ilose weche go endi mago mag artificial intelligence. But gibiro ketho gik mang'eny ahinya. Aoherogi. Henry ng'ato nyalo kawo picha na mineno ango kani. To dio keta mana bedo e vitado kamoro. Ng'ato nyalo kawo picha ni malosi magoli tuk. Kamor kodgi ahinya. Awuoro. Mane kuma piny osechomo gi sani. Kwa dhi ite, kapro nitiere ite mar 34 kanyo Iran, US hold nuclear talks in Geneva. Nitie pinje moko modak makalweny no pok owuok to ok imor. Nitie pinje mong'iyang'iya gi muoch mag miruti and whatever. Henry an kayudore e piny aina no. To kendo bende gweno giwuoge. Idhi nindo gotieno. Tikia gimang ne timre. Tinya chiew tido ka jobathi kocha chate no muoch gotieno. To giwuogi bo gidare piny no. Pod gidaka. Lakini wagoni Nyasaye erokamano momiyo wa piny Kenya. Piny Kenya is very peaceful. Kabisa. Very peaceful. Mana chiel ariyo adek moko makoro timore mag siasa gi. Mago to nitie. Nepal addicted to the trade in its own people. Mano Nepal inyalo somo kanyo. Nepal ni part of India. Mane ite mar 35. Aka mondo som kendi leno pogore kanyo endi tipo pogore nyalo kawo kanyo mondo som kaito wan gi weche mag tuke ite mar 45 kama bende why it's man versus machine. You remember Safari Rally? So it's now going to be man versus machine. Ako tuke go eko mag ng'we mag nyamburko. An mila moko katiga okaketi e machine. Kengima. Yes. Okadonje. Ineno ni jogi they're risking their lives. Gitugo tuke moko owinjore go kata matin. Ok no owinjore. Owinjore lakini owinjore ne gin. Kata ok owinjore na nikech
Mera bwana, ronge ng'we mag nyamburko. And the way majogo riembo godo nyamburko, if anything happens, anything actually, if anything like this, anything small like this, their life is always at risk. Nitiere gik moko moko ang'en, I don't know kaka nobiro mochakore mochopo magi koro ketigi ni gin normal, gimbe gin tuke mamoro oganda. For example, wrestling, I don't know. Kaka nochakore mochopo kumago mogichopo tuke. Tugo mane meyalo kata mane tim primary? Football, I also played handball when I was in high school. When I was in high school, I was small for football. But when I was in primary, I used to play football, and I was also doing long races. Club mane ma pacho kame support? Football. Are you talking about? Okay, I'm not good with football, but Gor Mahia. Oh, okay. And pay sungu club mane ma support? The Blues. Oh, yes. Okay. Ada penye moto lakini asewi na gikanyo. Wewe gikanyo. Nikech kumacho mono, idhi koda deep into football. Wane page mar 46. What Faith's transition to road racing means to athletics family. Na Faith. Mano Faith Kipyegon. Or celebrate after winning gold medal in women's 1500 meters at last year's World Athletic Championship in Tokyo. Picha ne moket kanyo. Kaingeni koro kena kili. Kaen tekuni. Ka koro en tekuni. Emaguli yoko. Emakoro guli yoko ja. Kura kili yudega tuge mago picha. Tuge mago picha. Mane kama kili ni lo iguli. But ngwech. Koro tekuni aching. Iringi aching. Kendo piny Kenya ka weche mag ng'wech oseting'o wa malo sana. Kendo wapako. Aeto Gor Mahia thirst for title begins to take shape. Yes. Gor Mahia osetelo kanyedi kuro gi points 43. Iluwe kanyo kod FC Leopards gi 30 kod 7. Kaeto Shabana FC 34 points. Murang'a Seal 33 points. Sofapaka my team. I support Sofapaka anyway. Muyiwa goro gi 14 points. Yes. Awa. No, I'm a support guy. You don't support any other team apart from Sofapaka. Me, I will not support a team. But maybe doesn't do well. Maybe I will support team matiyo matek. No, maybe I know Sofapaka ka a support team machielo. Talk not Gor Mahia, not FC Leopards, not even Shabana, not Murang'a, not Homeboys. Ulinzi Stars. Anyalo mana chako support gi kanyendi kamano. But the first 4 or 5 I don't support. Okay. Wan gi UEFA Champions League. Mabende ibiro tugo kanyendi nyakora Mugajwang. Crunch time for Madrid's Mbappe, Vinicius Union. Koro weche mag tuke mag dogo moero weche go mag tuke. Nyalo manyo oboke no mar The Standard. Mondo migine kanyo kaka weche go mag tuke chalo. Aeto weche gendi mag rugby. Be otugo mora. Why Kenya must up their socks in Montevideo Sevens. Magotuke mago mag rugby. Yes. Ni kanyo maneno kanyo nyiri mago rugby ni kanyo malo kanyo bende oket kanyo chuo. Picha man kanyo ne wacho ni mar ng'awa. Kenyan Lioness Grace Okulu reacting their match against China Sevens. So kanyo bende Kenya Shujaas Jojo left is tackled by Canada's John Franklin. Magoni kanyo tuke weko mag rugby emane kelo e giko marito bokera. Nakura magajongi gidi maburu kodu utoga mpaka kaendi matin kasto wabiru mana bare kwa nyendi kwa daka chiro ni di mano mar Sulwe Mokinyi gidi maburu. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia.
Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Chigni nyakoro mga jwang' teliendi mano mogik ahinya bende wako baka matin kaendi nyakoro mga jwang' kotende koda ka gigo bende timore okinyi masani endi machigni. Yes. Enri kang'iyo ito oboke ma kawuono wach maneno komako wang'a mapene dagombo kanyo ni mondo mi wawuoye en wach Sifuna. Jagoro kana luongi ni former jagoro jagoro mar ODM. Sifuna ka wang'iyo sani, Sifuna is trending. Yes. And Sifuna is really trending kendo en gi wave kendo mako wave maduong. In kaka makoro dwa penya kaka Henry kaka japiny kineno Sifuna ko were gi ODM kabisa muwuok. Do you think ni odhi kelo impact moro odhi weyo ODM kamoro marach? Nitie gimoro nyaka wuok because wuok Sifuna chalre mana gi it's normal. Just like every morning it's normal a day. Wuok Sifuna dhi nyo ODM. Kakora nikech king'iyo kanyendi Sifuna being the Secretary General of a political party, he knows a lot in that political party. And king'iyo sani the current politics mabede nitie pacho kaendi
it's not mane oket godo japiny chon mane iwuoro godo japiny. Japiny sani wang'e oseyepo kech odwaro adiera, and so gise resort to chung koda ka jatelo mabende nyisogi adiera maloyo ng'at mabende pod wuondogi. And king'iyo kanyendi, sani gichungi Sifuna nikech tamruok mano mar two-term thing ma Sifuna osebedo kadagi nikech one, Sifuna neno to japiny bende neno. There is no need of chako dwoko President William Ruto e loch telo mar ariyo kichungi gima President William Ruto osetimo negi. Mano japiny neno gino endi. So ka giyudo someone must speak for them, to giwacho ni kare ng'ani mabende jali maslahi marwa, ok odwa ni mondo wadoge nak diriyo. You get the point? And so Sifuna is commanding a group of people, and not just a group, huge kata kera luonge nango. And get the number. And give wave. And give wave. Masani move God. Yes. And mano one. And that wave kopo no si wuok. Nikech ingeni sani endi riembo Sifuna en nikech odhi ataro mar party. Donge. Otim gino ma party dwaro. Buro dinga yando wacho ni gin jotelo go makoro to ok tim gino ma gidwaro. Miyo gi headache. Yes. So bende no gimidwaro no. Ok inyalo gombo gimidwaro ne mondo tim sa te. Ibede piny kata gi junior mari. Ibede piny tinyise ni yawa. Gini an watime kama. When you want something to be implemented, you don't just implement something pop. Change is gradual. Ikele mos. Make Sifuna understand mommy onego bene o support Ruto for second term. Aye to mommy mano as an individual. Then monego bene kuro ge support as a political party, and bende mano subscribe to their constitution as a political party. So Sifuna sane mano kaka wacho ni samoro jomoko nyalo godogi. Kendo ginyalo gogne, Sifuna is just Sifuna, makata ko wuok to there is no problem. Put other people can also take that position kaka regi semi omanyo, and again onge gima dhi tinyo we wuok mare no dhi miyo ODM bedo gi pek kendo pek mogik. Ato kiwena wuondi to ok notimore nyoro ka endi weekend ka kane gin Ketengela. Ineno mana kaka ne wave chalo Ketengela. Next week ingini Saturday bende gichomo Kakamega. Now tell me. E wang jowi ka ng'ama ni ODM kachacha manyalo bedo gi that function mapong kaka nopong ja kok ne Raila Odinga ng'ano nyisa. Okang'eyo. Onge. Okang'eyo ni ng'ama go ODM piny nikech anto kipenja dier itawacho dira manyasa ni ODM sani to wan kumarach. ODM is not stable at all. Magi ng'ata nyalo neno sani kama wachope ni sani. An paro mada bedo gi jatelo moro maduong' kamar ODM kawuono kaka Oburo Ginga, da bedo gi ng'ato kaka Mikai Gladys Wanga jakom mar ODM. I think we need to look for jotelo gi mondo gibi kae mondo wamigi pachwa kaka jopiny, to in bende miyo gi pachi kama intiere no eko. Dewa wacho negi awacha jogi adiera mantiere eni nyaka gidog chien ma giwuo mondo gilos ODM nikech barruok mar ODM ni miyo ODM dhi chopo 2027 ka ODM is limping adiri manyasaye. ODM dhi chopo 2027 ka gionge teko, ka giol, ka gijony. And nyaka sama wawuoye ni sani jopiny mang'eny obarore kendo ji yumba jomoko nitiere girege na katikati gin pok gikawo side. Sani kipenja I don't have any side sani manyalo wacho ni an kora asekawo side sani kama warito wadaneno kaka weche dwa bedo mbele kaeri, kaka weche dwa chalo pod warita an kok akawo side sendri ana nyisa chako ni ka nyisa ni I don't support ODM or any other political party. Ana kaka Henry, and does not mean I'm independent. I'm independent as we speak, and I will choose a political party mother run go come 2027. But as you speak, I'm Henry, and nitigi mwenda dwa kelo ni Brenda. Kari uruok marwa kata ka wete. Yes. Nyithindu un gi nyithindu e odu. Kari uruok maru does not help. Uriuru kanya uno wete. Turiuru to onge olemo ma riuruogu no kelo. You better pogoru mondo olemo bedi. Pogruok ber. You better pogoru mondo olemo bedi. Ka wariwore. Henry, according to kaki wuoyo, inno ni ber ka Sifuna pogore gi ODM. This is my take. Kapo ni riuruok margi ka jo ODM ok nyal kelo negi ber. Ineno ma ok nyal miyo oganda bende yud berno. Then there is no need for them mar bedo kanyakla. To kapo pogruok no nyalo miyo ber bedi. Maber dhi kelo ni kaka kele.
to nyalo ber mondo mi ji opogre mondo ber obedi. To ka pogruok nyalo miyo rache mabedi, to ber mondo ji otimre nade? Ji oriwre. This is to say, ka pogruok nyalo kelo ber, mana kaka wasebedo kwano ka Mount Kenya pogruok kelo negi ber, to we should go that direction. There is no any single year, election year, ma waseneno ka Mount Kenya onge telo. A top position. Either gin deputy or the president. Kae to gin the president. Yes, iwinjo. Yes. So kopo ni pogruok mar oganda luo nyalo kelo negi ber, ineno, to let it be. Mondo mi kopo ni Henry okawo direction A, to Brenda okawo direction B, to Brenda oyudo gicha, to pod Henry biro mor niya. Ma koro kata pogruok mar oganda lo. Ma wuowe dwoni siasa mar ODM. And wakaw ni ODM oting'o ji like Sifuna is from Western and all that. Fine. Anyway, aneno ka ito Oboke moro kanyo wacho ni pogruok mar Sifuna ni kata kuma Sifuna nitie sani. Aidha nyalo bedo ni en a movement moro mochakora chaka motegno kendo mabiro ama en wave for the moment en gi moment ne moro ng'ato nyalo bedo gi moment ne moro e politics ka ma in gi moment ne moro ma in mi boom ka all of a sudden ma ing'eni biro mana neno according to decision ma Sifuna dhi make after this. Yeah, mana to apply a profession moro kata mana fwambo kaka to bed kanye. Nitie seche ma yore tiwa pick. To nitie seche ma nyaka yie ni koro to idok piny. Ineno. Kalore kod the current emergency. Yes. The gima emerge maybe on a daily basis kata mana whichever. But so Sifuna and wave ne mene no move gone. Kopo no nyalo move kama nigi form a political party to liberate Kenyans. Which is not a Luo. So to liberate Kenyans. You feel Sifuna kako wuok ringo koro man party ne. But at the moment me say realize ni jomoko kudwari, be very careful. Treat with them carefully. Aspana kwa wachi ni usewuok e ODM pore ne ODM but feel ni oningo koro but ose feel koso dwaro mare kacha ose feel whether poko gole ineno to ose feel Kiswahili moro minyoga wacho ni kemfukusa ya kuambi toka ibiro neno kwa matendo ibiro neno mara kwa matendo koro matendo no se neno so it's high time Sifuna nini obigi his political party or omanya a good faction, manyalo donje. But I would not prefer mondo riwre Rigathi Gachagua. Iwenyo. Obia different kech we've seen kaka joka kech maka ongoke madongo magina pod gibiro dwaro mondo gibede position. Wacho di chira kanyo ni Sifuna nigi options ang'wen. Only 4 options ma en godo. Number 1 eni odoga ODM magichagi winjre kaka jo ODM giti kanyakla, which is not bad. Number 2 jawinjo na ni Sifuna nyalo form party ne sani kama osechope no onyalo wuok okoto wacho ni no form party makama to kendo bro yudo wafuasi mine kati. Number 2 onyalo riwore gi Rigathi Gachagua gini or else onyalo riwore gi the other part of Mount Kenya kama oting'o Uhuru Muigai Kenyatta. Ng'eni Mount Kenya be ji opogore kama. Yes. Onyalo riwore gi mago 4 options ma en godo. So, koneno gini, emo minjo ka kelo ni niya, but the worst makoro kikotim, dok e ODM. Nikech ang'o? Or kodok to koro emo dog e demand. Ng'ini ya, osenyise ni koro kwadwari. Koro kata koro joko chako wuonde mobedo machiegni, to joka pod nyalo timo negi gimoko. Nikech dong after all, ne chako biro mowacho ni mondo wabeda beda. You see, chal mana kata mana uri kuonde. When we compare gi marriages, ibiro kanya, inti jok moko biro wacho niya, to dhako ni amano saya. Odong dichwo ni nochako du biro dala ulidho dala ana mano saya. You see kind of things. So Sifuna, the only alternative ma Sifuna do there. Him and other people or giving their own political party with agenda madwa konyo ja Kenya ineno so that jowagi bendo dire kaka dire ge ODM Sifuna bendo dire kaka dire gi the likes of Babu and Orengo gi other people mondo or the but kodok ODM it will be finished. An gi pacha maber Sifuna gi ODM obed piny gi jotelo mamoko jogi olosalusa ODM obed motegno mane ka gidhi bedo gi something when it comes to 2027 a general election. Nitie gik moko ariyo jogi nyaka riwre moskum ng'adi nitie gik moko ariyo mokinyal geng'o. Number 1, ndege mosewuok e lo madhi onge gi reverse ok geng'e. Yes. Dhako ma wiyo osemuoch ni dhi thurgi
en ok igenge. Those two things ok inyal geng'o. Itune dhako mosewuok ne dhi. Dhako ma wiye chek ma en odhi dala geno weyi. In fact kata lewni tinde giriek, lewni ofundo owuok godo kodhi aora to weyo bungu. Kiny kipoti owuok mana ka ng'ama dhi e chiro kare na osedhi. So dhako ma weyi madhi thurgi, moweyi, en ok inyal geng'e. Kata igeng'e mana kawuono to ng'e maber ni ng'ani dakika achiel modwa dhi gadhi oko matin short call e chone to osewuok. En gi ndege mosewuok e yo. I mean runway mare. Ok ibi geng'e mi to duogi. And therefore ka Sifuna or decide to move, let him go. Whether they do presidency, whether the front ng'ato. Ang'iyo gini gi ODM kako dhi timo ODM. ODM en chama mosebedo maduong' e pacho kae kendo en chama mane poduong' ma ipimo ni en ma pod nigi mbi ka ipimo gi nini mamoko. En ma is legacy mar baba. Ok onego wabe legacy mar baba okethre. Koro ka jogi nigi interest mar baba, jogi be nigi interest mar baba, ang'a mono giriwore. Emomiyo akelo niya, ineno kata mana e familia waka. Wanyalo bedo nyithindo ma ok winjre. Ineno. But kogik kama koro jasigu omonjowa. To wariwore kanyakla mondo watiek jasikwa. Kata ok winjre kopo ni omera oyudo kinega. To remo cha nyalo kae ni manyathiwa. Okawe oko. Onyalo konya ka jasigu dwa timo nade? Dwa nega. Mana kaka an beda konye. Kata wagore na kode to wasigu moro chako biro. To wiwa gwil koro gi gorruok mani kinda kode to wago jasigu cha. Ineno. But kogik ni kare ka jasigu cha gorruok gi jasigu cha kata gorruok e kindwa kode nyalo miyo wayud gimoro kucho. Let it be. Why would we be in ODM? Why would we be in ODM? Ma jomoko mar feeling ni wane mwa control man ka wacho pacha Henry tan ng'ame riembo. Then therefore I should be going another direction. Jogi nigi interest achiel ni gitegi gi claim ni gi gine magido chopo legacy mar Raila. But the issue is here wach mar President Ruto, the two term and one term. And one term ema kelo issue ka kende. So I think ni jogi pod nyalo tiyo kanyakla because king'iyo bende jo two term gi gibe gichalo gima pok giwinjore winjruok moro malong'o gi Ker Ruto nikech pod giywak mana gi oko. Wadwaro deputy maber. But adwa nyisi gimoro. Ruto, with the kind of politics that he plays, a very cunning person. He's a mathematician in terms of, he's a political mathematician. Yes. He had said, ni uge wach mar zoning. Mana jotelo moko makaluo ka osakogo ito kani zoning nyaka bedi. Ineno. En ka churumo gi jo UDA, madwaro MCA to top seat mar governor. Mawacho ni there will be no zoning. So it means President William Ruto will field their UDA candidates nyaka luo land. Ineno. And seche ma one timore, he will get the votes. And my achiel kuom gigo mabiro nyoru process mar ODM. That is. Exactly. So if they don't play their cards well, that is how ODM is going to be very weak. Kagi se fwenyo niya, ni generation does not need this old model. Giwere godo. Maybe japiny bo mewa pache no ka jomoko wacho ka ni Oboke Sifuna for presidency. Sifuna for president. Jomoko wacho kamano ni Sifuna koro to romo mana bedo kere pacho kaeri kendo jomoko ni kochung'. Onyatero Ker Ruto mbio geseche gi aki. Aneno ka Duncan Owino Senior. Wacho kanyo ni Henry jogi oko era diera. Min jo ODM oko era diera. Joma chalo kaka Buru Oginga gini. Gin jok moko era diera. Yechna diera ema chando jogi gi Sifuna. Ineno sane Brenda, en adier. Kipenjo japiny dong en Ruto thing to tam go one thing. Okay, one thing, one term. Ema kelo problem. Kipenjo japiny. Why would we re-elect President William Ruto? There is that japiny mabiro nyisi reason monego beni ogond kura kendo ne President William Ruto. Then there is that japiny mabiro nyisi ni okone need. They need a fresh blood. Just like Sifuna, pok ng'ato samoro nyise why he should support President William Ruto. So it's not wrong. Mana kaka no uono. If you tell me why should I support President William Ruto, maybe samora ngi reason kata samora aonge go. So jogi okoyie adiera bok gidwa ni mondo konege. Okay. So Sifuna is the man. The man of the truth. Otemara Rio Jamta Wood Awasi wacha kwenye good morning watching live from Awasi border. Asante sana from Awasi border warwako otema chiro chini good morning Kisumu Karatenga chio maber mano iluongo kanyo ni Daddy Justima. Kaito Duncan Owino Senior wacha kanyo ni wekwacho ne joga diera.
keto kanyo e muji mag nyiero. Lidho na joga diera kabisa. But that is it. No, Brenda, siasa to lokore. Siasa is dynamic. Yes. And kawuono ng'ama ok idwar no udhi dware mbele ka. Ng'ama ok idwa tiyo godo ibiro tiyo kode mbele. And that is politics. Mane ber siasa kata rach siasa. Ni kawuono ok adwar ng'ane. Nikato kama chako chopo mbele kato ng'ane makoro nek agenda mabeyo ng'ane makoro wadwaro. Kore momiyo seche ma ng'ato is pushing for something, let him push. Kasi Funa is pushing for something, let him push. Koponi Jakom Nyithindki is pushing for something, let him push. Dogeno ka gini sani gi push for 2 term and deputy president position. So gi push mano. Sifuna gini mabede ok ne the reason for electing President William Ruto. Gimbe gi push mano kech nyalo biro gik magi chage yudre kamoro magwach ne bwana. Koro agenda uganda wa chalre. An gima da kombo ng'eyo in kaka janeno mar Kala TV in kaka japiny maneno wasani. Sifuna ochom kon mane gima gombo kanyo ni mondo mi wachnwa kanyo mane page marwa mar Facebook mar Kala TV live. Ineno ni Sifuna ochom. En yo wacho maber ni Sifuna kako wuok no political party mar ochung kata ker. Donge mane kake wache ni. Whichever position kata koko chung ker. Kato chung ker to ochung kende motegno kako dhino move. That is a wave ma move be kikore ure gi ngato. I tell you now. Anano duoge dia. And Brenda, I tell you. Koponi someone like Sifuna or Babu Oweno. Not that I'm supporting them, but I'm only supporting a fresh mind, a young mind. Exactly. Yeah, a young mind. This is not about supporting anybody in a region or whatever. But now supporting young mind, fresh mind. Machal give him a fresh. And if Sifuna, either Sifuna or Babu declares they will run, either they run for presidency. Yes. I tell you, they motivate even the youth Maogoga Kura. They go Kura. Kawundi, they go Kura. And President William Ruto is not going to find it easy. In as much as the machineries and everything. Yes, on your dog. On your dog, Nikichwangi the kind of politics Michuga Kenya. On your dog. But okay, you may ODM do me, I got on here. No one could support me or deputy president. It only ODM. Mie yo mayo. Don koro dwa miye yo mayo. ODM koro dwa gichalo magin desperate. Ok ne gichalo they are. King'iyo gini ODM wuok ka gima kanyo to chayo ODM. Giwuok ka gima gine magidwaro. In fact they are desperate. Remember by the time Raila make this deal with Ker Ruto, some Raila koro wuok mareno ni not even at a time Ruto was in need. So it means ni Ruto was the one who was in need. Yes. Raila Odinga mondo mine kwe bede piny Kenya nikech jatelo to kwe mane onge piny Kenya. Now right now ODM is kind of showing some weakness. Kind of, I don't know, they're just throwing themselves one bangi one. Yani maybe wari lete ke mo matin. Wan gi jok mitiyo go tije mogen. To gi jok mitiyo go tije atija. So ODM kamogi kene gini tiyo kod gi tije atija. Ineno. Koro gine mona berio ka. Yeyo luongwa ni mondi. Ineno. Kaka obiro chiemo magwa. So miwa position ma deputy ni. Koro kaka obiro ban mano koro kochonwa kata koro kimedo wa moro. Kata koro jowa thagore to kochonwa miwa. Henry. Jotelo moko wacho niya. In fact one of the jotelo go ne wakelo ka. Kala kanjo wawuoyo kode nowacho wach moro mana winjo ko omako pacha. The reason momiyo ODM wants to work with the government kata momiyo gidwa siro Ruto for the 2-term agenda and whatever gieki is because mondo mi development would be. So nyiso ni kokutiyo gi piny owacho to un koro development onego beni bedo. Do you think that is the truth? No. Development onego beni koro bedo. Nyiso ni sani development ma samatin Ker Ruto biro Nyanza and all this mwalwa na chelari adek ma waneno gi gin gik mobiro nikech Raila no mosore no Raila no timangawa ODM no tiyo machiegni gi government. Yani timo mo bere nyalo biro kamano moko nyal tamore moko nikech waseneno years Luland ka indi osebedo piny. Yes. To kana waneno ka mosenindo Raila Odinga no mosegore go Uhuru ne waneno achiel ariyo moko ka nobiro ka Uhuru MP3 gi ne gango gini moko timo nobiro ka President William Ruto bende koro ni mosruok kodo ka indi to waneno ka moko bende biro ineno. Yes. Which is right. Yes, ja Kenya te nigi ratiro mondo yudo dongruok kowuok kuom telo ma pacho ka indi mano gone kura. Man is okay. But nitiere moko ma you lobby ineno. Don't want to lobby groups. Yes. Koro you now lobby
ineno bedo machiegni gi the working government en gima long'o kabisa but does not mean ni koro the working government must keti aketa ni nyaka nang'e koka nyaka omi the development. So kusefwenyo mano then you form your own government. Ineno Akia en country mane ma no if was it in Nyamera in a county Kawaweri country was it in Nyamera mane gibedo gi parallel assemblies? Exactly. Yes. Parallel assemblies and mane gi the speaker and everything. Ineno kendo girida iye kendo gikasa iye diamos nyaribo dhi. So koponi ing'eni japiny moro Brenda nyaka sani poko mi reason en otemo ng'iyo gima Ruto osetimo to noka onge. So ng'ano ok inyal convince ni Ruto ber. To nitie ng'ama neno Ruto mosetimo adier gimoro ma ka onyalo kwania mesa ni gi stun ni gang'o na ke no ke. Wawang'ani kanyo. In kaka in Henry kaka japiny kokibedo Henry ma jasiasa. Siasa ng'eni chako tudo weche mopogore. Siasa nyakelo paro mopogore. Kaka japiny koro king'iye kaka japiny binyalo wacho ni Ruto otiyo. Kama osechopeno at least otiyo. Gima no nyalo timo osetimo. Gima no nyalo timo no osetimo. But when I have to rate President William Ruto out of 10, I will give him 2%. He has done nothing in health. He has done nothing in education. Yes. And nothing in agriculture. We read which make subsidized for fertilizer. Some ikelo do moko koyudo ka ndi moko ma maricho richo koko mak ken kure. Eldoret. Dongo maka. Uasin Gishu County. Kuro magika. Kech adwana ne yes, japur isemiyo subsidized fertilizer. But kothi ne mopuroge. Be oyudo market to market no koso yudo bo ichule pesa ne maber. Ineno. Ok en ni asemi mbolea koro kimia mbolea tase chama no sechiek to kethore puodho kanyo koro konya gang'o bende japiny yudo gino endi education ma sewuocha ang'o mi free education onge. So I will give President William Ruto education is just sani kaka koro wach mar CBE ni the CBE right because yudo ka nyaka jopuonj complain actually there was lack of books. So ng'ama kelo this CBE thing nyaka kama wachopeni the government por kelo nego beni buge osebedo moromo materials mag somo and all that. Remember ni President William Ruto by then the deputy and the former President Uhuru Kenyatta ema nokelo gini. Ma ochakore endalogi and I remember ndalogo Professor Magoa manen head of CS mar education. Ochakore seche in no CBC thing. Ochakore seche ma seche ma Amina Mohammed was a minister mar education. The minister of education. So Magoa not just implement, took it into action. Yes. As a manentier. To Mekai Amina Mohammed to no advise the government ni kikwa buko ni watiru gini sane. When go by 2025 that is last year. Kuka ne wap piloting no tima koka ne chako grade 1. So nyiso ni gini no chaka all of a sudden oketi kaikruok mosetim malong'o onge sector mar thieth ke Ruto kanyo tisego wa piny wacha diera sector mar thieth moso this thing mano kelni this insurance mar sha people are really crying jiwak ne sha kabisa nitire kude makidito sha kony kata manaji. So maybe nalomudo matini geki the president need to do something about this education thing sha and whatever which magmi badi mupongo pacho kairi mondo mi maybe temane o pushane okawachi ni okuti care you are doing your best but not your best, you are doing your good not your best. You are doing your good not your best. temane ido maloba I think manuket na education for free manuket na health mabedi gimoro ma affordable. Mi paro ni education bro chopo kuma koro en free pacho kairi from piny to malo. But no sega bet ok ni podi. But nikech ich lach ma jotendwa miyierogi bedo godo omiyo ineno. Yes. Omiyo ok obedo free. Ok obedo free. Dirimo nyaka university ne free. Nyaka dirimo nyaka university ne free. En koro ng'adwa nyiso yes piny machon gi piny masani opogore. But ka gimoro is free don't it's the same government I think ka bende chien kocha resources ne tin to sani ko resources ng'eny medore ineno koro ang'a mono sama ko resources ng'eny emono koro wakete gimoro manyap kata gimoro ma onge chudo maloyo seche man resources tin to ne en nono ok en niya wadwaro niya
Sani endi gima jotelo timo ni kadhi, how much am I going to make? Aneno kosipa moro chwalo na otema chuoka kaeri. Okay, Mark Afande Abdul wachana kanyo ni watching live from Oma Bay Kiliti School. Warwaki. Mano Mark wacha kanyo ni watch kanyo from Oma Bay Kiliti School. Henry apenjo kanyo jowinjo ni Sifuna chomkanye Dongi ODM koro gino beda motegno koso olos political party mare koso oriure gi Rigathi Gachagua koso oriure gi the worst mistake koso oriure gi and that is the rumors gigi wachore piny kae ni like but any siasa ana wache maler en rumors ni chalo ka gima Rigathi Gachagua gi now being behind Sifuna ka. No, when you look at Sifuna and Babu, gin nyiri makore sero sani. Kech the wave makasani kuro giwuok oro. Kuro gin nyiri mana kaka Raila was a good lady. Mane idwaro gi ng'ata ng'ata. Ng'ata ng'ata odhi oseru kiserane. So Sifuna and Babu plus other people kuro gin joma inyalo dwaro inyalo serke. Ng'ane nyalo ser Ruto. Kata mana President William Ruto. Nyalo sero Sifuna. Sani? Yes. Maduoke wange. Bana ka ng'ato dwa goyi, to kuongo tieko family ni. Ka ng'ato dwa tieki to kuongo tieko family. You first cut the roots. Awinji batut. And that is to mean ODM ego piny kaendi, to jomoko are not even seeing. Orengo nyocho wacho maler ni ODM nego piny. Ng'ama ni behind gorwok piny mar ODM kata pogruok mane dundo buch siasa mar ODM golo Sifuna and all that whatever is going on in ODM rengo no wacho kanyo ni Ker Ruto am behind this thing about lweny madhi nyime ODM. At the same time this is the same Ker Ruto madwaro mondo mi ODM o support. Do you see the difference? Do you think ni Ruto is doing this? Onyalo timo to bo onyalo koso timo. But President William Ruto can play his game. Moneno Rudo ODM, ma ODM oko bet, ma joka karo bedo desperate for anything. Anything ma bedo offered, kuro they just take. Ineno. And ODM rumo ka. Me feel ni if Ruto wanted ODM on the mute kode, to no nengo dwar ODM motegno. Then poge en tieke. Then why pogo ODM? Ruto kat poni jalo dwar ODM mondo ti kode. It's either ODM ema dwaro Ruto to Ruto ok dwar ODM. Ginien kama. ODM nyalo bedo ni ema dwaro Ruto, but Ruto ok dwar ODM. Omiyo koro oneno ka ODM as a threat otieke. But gisani be koro nyalo yigis ana nyalo support bende statement no ni ODM madwar nikech ka ng'ato osewacho ni wadwa mana position ma deputy. It means ni une mudware en ok odwaro. To gibed gi bargaining power. Magi wach ni bwana. Na maji dhiadhe makoro ka gino koro chiegni. Magi luongo maga bwana kama koro gikene. Koro wo. Yes. Kuka nyalo bedo mayom. Jadona Barkala TV dakika to sedhi kanyo do mane gi dakika 12 kende. Watika chenro ne. Modo kanyo to watieko chenro ni. An ka ng'iyo wachni. Sifuna kada nyalo duoge ODM olosero bed gimoro motegno. ODM olosero gimoro motegno before 2027 so that kagidhi bargain whatever kama gidwa dhi bargain gi joma gidwa dhi tiyo godo whether gidhi tiyo go opposition gidhi tiyo gi Ker Ruto or whatever kama giyiero ni gidhiye to gidhi ka gin gimoro motegno. To ka gibarore kaka gibarore ni magi bedo gimoro mayom yom. I'm telling you ODM olal 2027 legacy mar Babu rumo. And for them to do that, one, nyaka gi field presidential candidate. 2, nyaka giyiere ni ODM en marwa to mean onge ng'ama duong' e ODM to onge ng'ama tin e ODM. Nyaka ginywand paro te. 3, nyaka gimany kama wave koro ringo dhiye. Magi wach niya, wave ni koro chomo nyandwat. Yamo chomo kanye. Kama wave ni ochomo, mayamo ni ochomo. Ng'ani ma we support as ODM, as a political party ma en ODM. Ka en ni wach niya, needs Dr. Oburu Odinga, let them support. To ka en Babu, to gi support. Ka en whoever mayamo buro wacho ni koro wado, yung NDC ulunka. So that NDC onego beni kore magi biro gi gimo ma strong ma koro nyiso jopiny ya one kaka political party mar ODM wase resort ni wadhi dwaro koma presidency and wabiro golo ng'ato ng'eni mano koro ginyal yang bende kigiyange sane ne ng'ane wadhi wuoyo
wase wuoyo to wasoch ni wabiro golo ng'ato ma dhalo koma presidency and kagik to gigolo ng'at gi no makata kambaka no and sani we are not going to have any discussion with any political party ni wadhi riwrego but we will only riwre gi ng'ato ma wadwa konyo godo oganda jo Kenya but not near ni we are going to organize to support so and so. We are not one kaka political party mar ODM what there for these things. Actually all along don't put samaro ODM nyaka ne bed formed osebed limelight mano gima waseneno to osebedo kamano kaluore gi unity mane Raila osebedo ka okete Raila osemiyo bedo gimoro nyako mi dwara osekete kamoro maneno ka every time ka political parties gi form ka ji dhi e yiero teno kaka Kalonzo gini chako duogo riwore waka tiro ka ngane gini chako duogo riwore waka eri to ma ok nyal timore higa ni nikech kaluore gi pogruok mosebedo so gime wacho no I really support it. According to me gima de ODM otimo immediately mane Baba was not there ne riwruok bedo gimoro achiel kaso chungo ng'ato motegno kaka wigi gini giringe gari achiel ma gin joma ringe gari achiel. I'm telling you sani de weche pogore and kik ng'ato wuonda ni ng'ato nyisa ni pok abede siasa ahinya yes ok wanyal bedo maromre gimoro amora onge ng'ama ong'e Raila Odinga malo Ida machiege be onge ng'ama ong'e Raila Odinga malo buru mowadgi so people telling us ni I know Raila more than jok ng'ane gini man is rubbish. You can never know Raila the late Raila malo chiege mane gi umore gore ongeta achiel e kitanda malo wadgi mane oburu Odinga mane gini malo ng'ane ne Ruth Odinga nikech nitie seche moko ma koro Raila ing'eni kata bende ng'ato jatelo nitie seche modok mobed piny ma giwuoyo kaka familia ineno yes en gi power kogi e politics en gi power but ka gidok to nikech onyathi kuom oburu ne gibedo piny ma gigo mbaka en gi Raila so ng'ato kik wuonwa ni ane ong'eyo oburu ong'e Raila maloyo ng'ane gini jodala gi ka ong'e malo gen therefore to me if ODM dwaro mondo omi gidong relevant kik gibuon Sifuna gimany tang'o mi Sifuna ni wuok mager let them drop issue mano ma supporting President William Ruto for second term gimbe gidhi gidwaro komno mar presidency mano gidhi miyo kata na oganda luma moko bende wacho ni kare jogindi dwa maintain legacy mar Raila Odinga mano pach Henry ok yota nya por Mogajwang watieke take kodong mana berio por Mogajwang orumo inde wachengo miyo pachi ka nyindi kiny wadugo kawo pachi ni to Sifuna Edwin gilange gilos duond buchgi koso gidonga dong e ODM sani Sifuna nyako mawiko malicha kabisa koso odhi another faction mar siasa motelo ne 2027 inyalo miyo pachi ka nyinyi kor Mogajwang kinde giduto nyiga Henry Okech oriti masani kaachiel koda ka an Brenda Agenyo wanere kendo odiochieng' makinyi.